ni ng'ane no telo to dhoodgi ok nyal kelo gik mabeyo, wan ema dhoodwa nyalo kelo gik mabeyo. Mano ok in jatelo. Koro mae mamiyo nyaka nya wuog oko. Maduong' mogik kata ndiko wuoye muma gima telo gi jatelo gimoningo bedi. Meki somo moyo bodo kata Nyasachwa kata mondo mi onyis Noah ni olos yie mondo okombwa godo generation machielo. En ni ne en gi mirima ni kit kaka ne telo machon dhi ne osejoge. Koro an gi gik ma se install e ward na ma ok an ng'ama nyiso ni teraura be atim. An gi gik ma se install kendo kata kichako an ward na gi police stations 22. Kichako God Bondo Mwalo gweng' Jaduong' Enda, mibi nyono wich Mwalo ka, mangi nyono Ogongo mi nyono Remra boda wa Suna West. An gi gik ma se install kuonde go, obedi nyithi sikul mamiyo support, obedi kanise migero, obedi mondi liete migedo negi, obedi grube mwanyalo keto gik magi olore. Nikech jogi siburo yie koda ne ka in jatelo tidwa yudo monda swekra tisiki gwanyo gi 100 pile pile. In jajuok. Dhako magoyo anda swekra manya pesa nine kisero mochung. Iko pesa. Wek gonyo ji kao pesa itere grubegi, mon ma olore pesa chonyuolre. Mon maga swekra dhako katimia malo fario kende kama omende kano waro mana gorogoro ariyo. Obro waro gorogoro 4 momed gi nyanye bathe. Ngano kato kone ni dwe, ngano igonyo pile ka pile. Iwacho kanyo makara ahinya kendi temo lero moko kuom gigo misebedo ka itimo e ward kama chunyi gombo chunge mano e yiero mar higa mar 2027 to penjo mabende wapenjo dichi makawuono ni to bende jopiny nitiere kod geno kuomi in kaka rawera nikech kinde mathoth iwacho ni rawere gi kwase yiero itiyo kanyo kod wach moro ni jomoko kose yier bedo kod title mano mar honorable gi dhogi ma itiyo godo to kaka rawera matin koro paro ni ng'ongo ahinya koro pache lokore kendo koro koyudo pesa moro mabet tin to wiye koro akena wach ni wiye dhi kuskuso paro ni ene makoro ober molo jomoko. Gino momiyo jomoko wacho ni rawere gi to we pod wawe mondi ka wamiyo gi pesa moro to wigi nyalo wil kodwa. In nyaka gi sani nyabok be ni paro ni jopiny nitiere kod geno kuomi kaluwore kod kit telo misebedo kinyiso kata kapok idonjo e lemo mar telo mano makori iluongie ni jatelo. Kanya gono Nyasaye kamano. Jopiny nigi geno kuoma. Adwa mi kaka fwenyo ne jopiny nigi geno kuomi inyalo ng'eyo mayot. Ka nitie gimoro amora monego tim madongo oganda tiyudo kimanyi gi ng'eyo ni in ema inyalo miyo gi deliver. Mano geno gini kuomi. Mar ariyo adwa nyisi gimoro Joyce. Jotelo matindo nigi tabia moro manyalo buogi. To telo dwaro wach Nyasaye. Tabia mane mabuogo chalo kama. Sama dwaro telo kawuono adak dalana. Kendo kata ka jopiny biro kata demo ti nyalo yuda gi yuda dalana. To kose yiera koro wakaw ranyisi wuodi ka Nyamkago ni ne en kata ng'ama Oruba Ragana. Koro se yiera jama kalda ka Nyarwanda. Koro adar dalana. Ibire boma. Adhi adak e wuod ng'ama chielo. Iwinjo. Sama dak e wuod ng'ama chielo ni ofisi be samora loro mar wuod. Joma tindo maveri energetic manyalo kawa piko mariembe mung'e kuma dake bro yuda to be samora bro romo kod gi hotel. To joma demo tika kech nitie demo moko ma wuode notho chi wuoyi notho odong' gi nyakwaro ene monyalo manyo kako nyalo access jatelo mondo siem ne chandruok ma en go. Odwa manyo Oruba Ragana sadi kata odwa manya town sadi. Koro jowa wigi wil kose yiergi. Adwa ni mak parono gi kanyo wayiene joweto mar fondo mi bedo chwala ne pachki Dolphin in korka kore nikech wang'eyo ni kinde mathoth ka wadhie yiero e pacho kati wacho ne jotelo Nyasaye e mayiero to bende kori paro ni sa oseromo mar mondo mi rawere manitiere kod riyo mar telo maket kodi makato bedo ni wacho ni higa mar 2027 to pok ikete maino ahinya ing'iyo mbele higa mar 2032 ai kinde ma wabobedo ka wadhi yiero bang' higni mwanyalo wacho na abich kowuok sani. In korka kori wacho ni en kit telo mane marawere winjo bed ni nyiso jopiny ma jopiny nyalo yie ni ng'ane ka watero kaka rawera to bro bedo ka chung'nwa e yo makare mondo jopiny obedane kod geno kuom rawere ok ni gibed kod paro moro ni rawera kwa setero kotin en koro pesa momieno seche moko bobedo ka ok okonywa godo kata pesa mobedo koyudo ok okony godo jogweng' obero mana godo ngimane owuon. Dolphin. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo aparo ni
wang'eyo kit sirkal mwan go sani kendo wang'eyo kit tich ma jotendwa mantiere e kombe mosebede kombe kaluwore gi higni mosekalo nyaka sani mwawuoyeni. King'iyo maber ok gisebedo ka gita jopiny malong'o. Koro aparo ni wan gi crop of new leaders, wan gi crop of new youth, a generation ma is really needing change. Gidwaro change in terms of black and white accountability. To ang'o miya wacho kama nikech king'iyo maber ok ni Kenya ka waonge pesa ni wadhier ahinya, pesa nitie. Lakini iyudo ka ng'enyne jotendwa ok chop ratiro mag tiyo gi resources mabedo disbursed from the CBK mondo gidhi gitim tich e counties magi ama wards magi. Koro aparo ni sani wasechopo okang' ma kaka wan vijana, kech an sani anyalo understand gima my fellow youths are going through. Ineno, nekech wan kodgi we are in that same level. But ineno ka ng'eny jotelo mantiere sani gin jok mosebedo system ni for several years magisebedo prone to kwalo ne jopiny, ok gidwar konyo jopiny, gin gidich mana ni konyo jopiny ma gidwa konyo cha en mana handouts. Chieng' moro kaka sani endi siasa chiegni chak, ibro neno kaka koro gidwa ringo kamoro amora kendo koro gidwa promise wa gik moko ma ok gisebedo ka gitimo for the past 4 years. Ineno, to mane gima wadwaro nwa eliminate, wadwaro jok ma kodonjo e gine kacha wakete office, jogi nyalo tiyo ne jopiny, giwinjo wadwaro jok man gi utu mar Nyasaye, man gi nini moro mar Nyasaye mineno ni nyawadu ok onego bed ni chandre to in emi iwinjo maber. Ineno, jatelo onego bed ni en ng'ama keto joge kamoro achiel to ng'iyo ni shida ni kanye, to shida ma wan godo ni anyalo time nade. Then ibedo jatelo mok lala in Nairobi mara sidi in kanye, in idhi vacations, ok idhi kata e gweng'i ing'i ni to joga manoketa e telogi ni mondo atimnegi ABCD. Nyalo bedo ni nitie gimoro ma gidwaro na timnegi. Because you ka most of the old guards ging'iyo mana gi dhi irji ka ging'e nang'owa wachiegni chopo yiero machielo. Tiwacho kanyo ni mane kit telo ma ok dwar un kaka rawere gi sani. In kaka Dolphin, in kaka rawera manitiere kod lek mano mar laro kom telo e kinde mabiro mbele. Ang'o ma itimo mar mondo mi jopiny obed kod geno kuomi ni an kaka Dolphin e kinde ma koro abiro ka asero mbulu kuomi, ok abi bedo jatelo ma seche moko miyo mana ji handouts moko matindo tindo, ok abi bedo jatelo ma koseyiera tabo bedo kalal. Iwinjo kanyo ka Kennedy ochiwo ranyisi moro makare ni seche moko e kinde mane osero mbulu nene dala ne koseyiere to koro lal odhi dak kamachielo. Geno mane minyalo miyo jopiny ni an koro abo bedo ka pogora kod jotelo mamoko mondo jopiny obed ane kod geno kuom rawere ma olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mag telo. Okay, kaka an anyalo wacho ni komiya migawo mar telo ne jogewa, aparo ni mokwongo onego bed ni ang'eyo abedo gi ang'eyo mahitaji, ang'eyo ni to jogewa gi ang'o ma gidwaro, priorities mag jok ma achung' negi en ang'o, to priorities gi onego bed ni a execute gi achiel after the other kapok akelo the secondary ntiere gade primary. Ineno, machielo ma aneno ka jotelo mantiere sani mok ging'i ntiere trust monego bed ni build with your people, the relationship between you and the jopiny. Iyudo ka ng'enyne jotelo keto ga nyithindwa dala kucho chalo mana guogi. Ineno, giketo gi mok gimigi long term solution. Kata gunism miwinji ywago gweng'a ma Kisumu ni, kata sani endi news kai yalando Kamrongo mane dalawa nini iwacho nade gunism ntiere is so high ma yesterday jok moko no bedo vandalized, ng'o timre, a lot of things matimre dala. But ipenjri ni kuonde ma gigi timre gi jotelo ling thi onge gima gitimo, onge gima giwacho, to they have all that it takes mondo mi gitimre nade gi eliminate gunism ni. To gunism mantiere Kisumu ni obedo ochopo to that level nikech jotendwa ok ng'i mahitaji mag vijana. Industrialization, have they thought of putting up industries within Kisumu mondo miyo reduce at least wa provide job employments? Nikech mani miyo ng'ato mano bro employ jogewa giyudo tich, ojende wuok okinyi gato kochiew, ibro konyo some household. But kochopo kuma nyithindwa idwa keta ka hang e Prados, SUVs mwariembo, then sache ma wan gi meeting waluongo gi gibi go jowadgi
to wamiyogi 1,000 ni sani endi kata gidhi e duka gi 1,000 godhiambo dongo onge. Koro ineno that kind of life, an mano ngima mok adwar na wakete jogewa ni mwasiko wadwaro ni mano ni koro wakete something ni siasa en gap kamano. Siasa ok en sando jogeu. Siasa en tero nini developments en loso weche moko osebedo kadhi maber. To mokuongo onego bed ni wang'iyo ni to joge wanyalo bedo e ngima machalo nade. Ilero kanyo makarenya. Felix Inkor Kakori wacho kanyo ni nyaka sani MCA mano jachung mar woda, mano kata MCA mano jatend woda kama intiere, wacho ni en oseyango ni tich otame kendo in ema koro wacho ni in e yor kojolo akte. Akeni in e yor kojolo ma iyierori kendi kaka jal manitiere e yor kojolo koso bedo yo machalo nade. To ere kaka isemiyo jopiny manitiere gwenge makono obedo kod geno kuomi ni in kaka Felix Obudho makoro yiero mar higa manyien kobiro to in ema koro winjo be ni ketie komno mar mondo mi koro kik ibed kojolo, ibed ni ne MCA moyier mano mar gweng'no. Mokwongo yor kojolo telika sayudo ng'ato sidiki to kora nakawe kaka ken nakawe. Mar ariyo ing'eyo asago kura diri, nago kura 2022 gi 2017 to kindego te asabedo ka osika ego campaign ne jowagi, osabedo ka wawuotho gi jowagi kendo winjo promises ma gimiyo jopiny. Nachaka time 2022 the same thing ema ginyisowa, waparo ni kwasaluwo bang'gi kage sami wanda ot moro maseche moko imi inyalo wuotho the whole day imi ka 200 kata ka 500 dok gewa ma be pes ja siasa onge gima nosekonyogo ng'ato. Koro wabedo piny ga kojende to wawacho niya be wapare paro moro machielo ok luwo jogi pile to promise maginyisowa onge magi fulfill kata chiel. Koro nwaloso riwruok kaka vijende wawacho no wabak up ng'ato achiel ma ong'eyo chandruok mar japiny, mong'eyo roles monego bed no play kaka MCA nikech Joyce Kede koroma kojwach wan e Homa Bay County onge gima osetim for this are chakre 2022 nyaka kawuono. Sani wak ineno ka sa campaign oromo eka inyalo yudo kipayo yorewa, eka inyalo yudo ka sani giwuotho e liete kuonde te gima inyalo chiwni neno chiwi sama ng'ato tho okelni pesa moro matin to kiyudo ka osuptende wa e kojwach kanyo kata yath onge, yore waricho. An ja apiko kendo pod an member mar jo apiko, an ja ohala kendo an member mar jo ohala. Wang'e chandruok mwadhiye e kojwach, awuotho e yorego, antie kanyo, anindo kanyo, achiwo kanyo. Nyiso ni dwach jopiny ma kojwach awinjo maber moloyo ma ok nyal tim na introduction mar tim. To gimoro ni ng'ato wacho ni ng'ato nyalo loko pache koseyudo telo. Jomoko nyalo timo kamano, lakini ing'iyo ng'ama nigi chuny mar telo ne oganda. Ing'iyo ni ng'ani wasadak go nang'o. Ndalo moko nosiepna moro nyisa ni siasa ni be kaka nene ga siasa ni chalo kisera ma isero go nyako. Ng'ene chon ne wan gi jogam. Koro jagam ne dok ringo ng'iyo tok ng'ama odwa gam neno niya ng'ani kiti jodala gi ne chalo nade, kite mosebedo ga kapok wadwa nyuome ne chalo nade. To masani ni matindi ng'ato biro to miyi handout tidwa ni yiere to gini kia ni sama dwaro telo ni eka koro onyondre pacho. Sani koro chiwo handout ma kata wan joma tindo ok wanyal chiwo. Iwacho ni ubedo piny un kaka rawere mago mawuok e ward mano mako jwach kendo wacho ni udwaro mar mondo mi uyier ng'ata achiel manyalo represent mano ward mako jwach. Tiende ni in e jal mano yieri mar mondo mi represent jo ward mako jwach. To ka ilieko ni MCA mano yier kuro onge tich mosebedo kotime yo makare. Ang'o mane timo mar mondo mi gibed kod geno kuomi ni in kako budho in ema inyalo rwako wuoche ma MCA no rwako gi sani. Wacho ni kidwa ng'eyo kit ng'ato tineno ka ng'ato osedak kaka ng'ano osebedo kodak go oganda. Inono lifestyle ne osebedo no dak nang'o. Be onyalo rito oganda. Be en gi chuny mar rito oganda. Kaka osebedo kadak gi joko jwach ging'eyo. Anisi na ok pande kojwach. Kipenjo Felix Obudho duro iso Felix Obudho no wang'eyo en jajua kalika. Wago kode ohala ka. Wago kode ngware ka. Achopo kuonde te manyalo chope manyalo konyo jopiny e capacity na anyalo yudo anyalo chopo. Koro mano nyiso ni an gi chuny maber kendo achoko chir mar ni mondo atel ne oganda.
nikech siasa ni be en choko chir. Ok ichoko chir kaka sani ilawa gi gunzu gi. To de koro jomoko nyalo ringo. Aya, iwacho ni siasa en choko chir. Kaka Beatrice osechoko chir, makoro nyalo wacho ni entiere kod thoche mar rakruok e ng'we laro kom od bura. Mano ja od bura ma kaunti ma Kisumu. Kamano. Korka kori. Adwa ni atem riwo gima jowetena gi osewacho duto te Joyce. To nitie makamoro minyisowa e muma ka Nyasaye noyiero Daudi mondo obed kingi. Samuel noneno ka Daudi ne tin, oneno ka gima Daudi ok nyal bedo kingi. To gikone Daudi nobedo kingi, ma be en achiel kuom jogo manotelo ne jo-Israel, manotelo e yo makare kabisa. So seche moko nitiere ma telo mar jomatindo kelo lokruok kendo kelo dongruok. An kaka Beatrice, e kom mar woman representative ma Kisumu ni asetiye. Kendo asebet katiye higni 2-3 mosekalo gieki. Ayie gi jowetena ka giwacho ni sani koka waneno ka jotelo biro, gitimo gik moko achiel 2-3 nikech wachiegni dhi e yiero. Mano ni kare, mano waneno kata Kisumu kuchocho ka dhi mbele. To ber bende Joyce, ka ubet gi jatelo no mong'e shida mudhi through. Kom mar woman representative ni mandate mare mokwongo en ng'iyo maslahi mar joma mine. Wang'iyo jogo ma ong'ol e yore mopogore opogore. Wang'iyo maslahi no mar rowere, kaka wanyalo tiego gi e yo man kare. An kaka Beatrice Amondi, asewuok oko kamiyo mine equipment mek tich, atiego mine e grube matindo tindo gi, amiyo gi kojolo, pesa moro ma gimede table banking gi, asewuotho gi rowere, katiego gi e grube gi eki kuma gintiere gi, decide ni gin kanyakla gitimo ohala no mar luoko geche ba miyo ka wash machine. Nekech kinde duto king'iyo mine wa matindo tindo gi, bank gi mokwongo en group gi niendi magitime table banking. Koro kwanyalo yudo yo mwanyalo jolo godo grube gi gieki, to wanyalo konyo gi mondo giwe kao pes oko e atamalo magiduoko ga atamalo kabisa. Mano endo keto tich bedo matek sama gitimo ohandgi. Koro an kaka Beatrice Amondi ma wuoth masewuotho Joyce. Kendo awuok oko kabisa kendo pod awuok. En gima adwa medo timo. To be nyaka wayiere ni population mar youth masani ok en gima ochako sani. Ma gima nochako higni machien kabisa. Nyaka nwayud independence en baka ma ji osebet ka goyo ni 1-2 yudhe biro, population mar yudhe biro, yudhe biro momo wa mbele ka. To sirikande mokalo gite gima gisetimo mondo gikony rowere mondo yud tich onge. Nyocha kwaneno ka President William Ruto ochako kelo project mar affordable housing mandiko rowere e yore mopogore opogore. Waneno kanyota program no kelka mondo kony rowere e yore mopogore opogore. Koro problem mar youth surge ok en gima ochakore sani. En mana ni sirikande mokalo gi poko bet ka keto mikakati man kare mondo wane ni yudhe gieki be wakonyo gi e yo machalo nade mondo gibe giyud tiegruok kuma gintiere. Koro an nakwayo jowa ni wang'ni wateme uru betend yudhe gieki. Eko ka ginyalo jajwa ni nwatemo youth to kotiyo. Kinde duto inyiso wani sapodi sabiro mbele. Ananeno ni sa en sani. Mondo gimiwa nafas wabe watine jopiny kaito gi jajwa from that ni okne watiyo ne gimiwa nafas to okne watiyo ne jopiny. Matine ni temo wacho ni in kalura wacho ni e kom mano mar jaod bura ma kaunti ma Kisumu sebedo kitiyo kuro kuom thuolo mar higni 2 koro. Higni 3 koro mani yes. Mar 3 koro. Yes. Penjo en ni gigo misebedo kitimo bende nyalo miyo jopiny bedo kod geno kuomi kata ginyalo untrust mari ni Beatrice ni koro ka wamiyo telo yiero mano mar higa mar 2027 to bobedo komedo tiyonwa maket kod kaka notiyonwa ko onge telo kata ko onge komno ok ni kose mi kom tilal miru. Okanyal lal Joyce nikech apani lekwa bok chope woman representative kanyo pod wadhi mbele. To king'iyo adier wan kaka rowere wan gi chuny mar tiyo ne jopiny. Nafas ema pok omiwa motegno. Nafas idwa ni ng'aw miu nafas. Mondo jowa mane e kombe gieki be owene yudhe be oteme telo. Kisebedo jatelo kuom higni 15, higni 20, to lokruok ma jopiny neno onge. Ok iwene ji nafas mondo rowere boteme. Kaito jogi wach ni rowere no amiyo nafas okotimango, okotiyo, okotemo. Problem antie Joyce en ni wadonge era mar internet. To ok ni internet niendi oyudowa. Internet ni wayudo ka. To one very informed. Kendo wapenjo maswali. Wadwa accountability. Koro ingeni jogo eko manodongo chienwa
ok ne gidongo ka gipenjo penjo ma koro ineno kwa penjogi. Wan joma beyo kendo tich be wanyalo komiwa nafas. En mana ni wahero penjo mang'eny kabisa. Wadwa get into the rock bottom ni gini endi to ochopo kanade. Gini endi to ang'o miyo ok otimre in the right way modwa ni otim ang'o mondo otimre godo. Koro ka jowa nyalo miyowa nafas mondo watelnegi to gidhi neno tich monyalo tiyo ne jopiny Joyce. Moses, antiere kuomi. In korka kori, inyalo wacho ni in kaka achiel kuom jogo mabendo lap dhog gi ndong'a ne kom mano mar MCA. Ang'o ma isetimo mar mondo mi jogo mawuok kama idwa chung'e ward mari kacha mondo bed ane kod geno ni Moses ni kawa miye telo to bo bedo ka waneno lokruok e yo makare? Mokwongo gima migochwa kwanza gima Migori okoso kabisa. Giyiera ji makera ni ng'ani binyalo telo ne ji. Adwa ni winji kaka jomatino gosewuoyo. Nitie giluongo ni kidwa telo nyaka ikwong iserve before getting into the office. Nyaka ipuodh ni to in to be iromo. Ino ka ng'ano wacho ni nosetiyo gimoro higni 2, Migocho cha wacho ni nosetiyo gimoro higa 2 donge. Joyce Migocho rach. Babe aparo ni Migori is the poorest county in terms of development. Yudo ka jomwa yierogi gikia ni teach, for example, MC okera ni teach oversight ni enang'o. Which means ni wayiero joma illiterate, gin gikia ini yiera nikech in gi pesa, isemiyo ng'ato $200, imiyo ng'ato $200 sama ibire campaign, koro ini yieri nikech in gi pesa. Mar 2, dalo kocha ni iyiere ji kilu bingeni okwanyal do away with the money factor nikech kuom wacha diera jopiny to ero pesa nikech jopiny bende kinde mathoth kwang'iyo kaka siasa ma pacho ka osebedo ka ringo ng'amo miyo jopiny pesa jopiny ero siasa mar gonya okwanyal wuondre ni siasa mar gonya nyalo rume Kenya ka matinde ni un kaka jomatindo in kaka Moses wang'e ni seche moko jomatindo to yuaga ni wan to pesa waonge godo e kinde mionge pesa no ang'o minyalo timo ne japiny cha mondo japiny chong'e ni yawa wuodwa ma Moses ni en to onge pesa monyalo gonyowa godo kaka ng'ane lakini kaluwore kod manifesto ne kaluwore kod gik mosebedo kwanno kotimo kwatere kacha tadiro nyalo kelonwa dongruok e yo makare mondo wane kuom ranyisi katiyo gi gima notimore Olkalau nwaneno ka pesa noket kucho mang'eny ahinya to kanwaneno ka duoko nowuok mopogore seche moko jopiny bende obedane kod geno kuomi kamano. Kore bumi an manifesto na gima number 1 aketo ni an ok adwa telo na jopiny, an adwa tigi jopiny. Koro adwa na tigi ji mok ni an koro atelo na bedo mbele ni an mheshimiwa mara kaka wada chasa wacho ni in kose yieri be idar koro idhi dak kata mana Nairobi ikori we jopiny. Mar 2 Joyce miane dakika achiel mondo a confirm ni Migori kaka ji ok ti nini auditors report ma 2024 2025 Migori iyudo ka kunyo cho mama mo kuncho ogaka primary ngata ma Migori nya confirm koda iyudo ka pesa mano gole kunyo cho ni en $4 million. Koro insani ere ka Kenya kunyo cho mar $4 million ikuyo cho mar $4 million to barabara makata dhi dala uto rach MCA ma wan go wasiere didek to barabara rach pile adiri inyadhi kata gi gari to semo ki park gari kata mane lam ichopo gi tiendi. Haya koro sani ne githingo ni election biro kendo koro gichago wundo ni gipano ndara koro giwundo ni walo suru ndara mondo ni ere ka Kenya yiri didek 3 terms to gimse timo onge jomogo nyitino pod dhi school iyudo ka Migori auditors report no wacho ni negitero ji adek Dubai Kenyan program mane gitiyo gi $1.8 for 3 days. Ere kaka Migori in fact also spend a lot of money in transport. Ere kaka county nyalo tiyo gi pesa mang'eny kama toka barabara rach ntiro moko pod rimbe school kata CDF allocation moko podonge. Pogruok mane marawere nyalo kelo. Koro an mokwongo reputation ada maintain reputation mok ni kase donjo kacha to ni corruption mori ni kech kizungu wacho ni a good reputation is hard to get and easy to lose. So ada maintain standard kendo tiyo gi jopiny
ng'ata ng'ata ma South East Kanyamkago to dwani mondo nyalo dwaro rawere matindo tindo madwani mondo wati in welcome biuru mondo mi wati mondo mi wachange South East Kanyamkago. Anno ka janeno wa moro oronwa ote moro ka yiena mar mondo mi wasom ote makamano to o penjo mano ma kare ahinya penjo makamano bende aselieko matin tagombo mar mondo mi wasomane ote makamano achiel kende kaito wadhi mbele ko twak maro ati chenro ni bende wabo bedo ka wakawo pach jopiny counties mopogore opogore. Janeno no wacho kamae kinyalo mana ketna ote makamano mar mondo mi asomo ng'isa kae ni penjna jotelogo ni sama gidwaro to youth kipaumbele ka giseyudo to jodongo who had no impact on their elections are now the way forward streams. Why do they now use as a cross bridge? Gitiyo ka rowere kaka cross bridge ni kiseyudo telo to koro jodonge ma koro miyo kipaumbele to youth mano mako lwetugi koro weyo chien. Penjo mar ariyo wacho ni penj na Mhesh mawuok Kanyamkago ni we have various leaders who are not from the very tribe leading one Luo nation. Why does he criticize the working MCA ni ok jaluo oae siasa magu kabila to then oti towards the growth of his people? Mano ote inemia Kanyamkago. Penjo kuoni gimomia wacho kamano ni gimomia wacho kamano yedo ka jomadongo moko jodongo wa madongo ma Kanyamkago moko kata Kizungu moko kata Kiswahili koro in ko kinjaluo ere kaka ida eleza na dawa ni adwa ni mondo me watim kama okawach kamano nikech anini okabila awacho kamano nikech gimo osetimo onge. Yes. Aya to penjo mabende openj madwa na chak kodi Nyambok giwacho kanyo ni kinde mar rawere dwaro telo kinde ka kinde mana kaka nonro nasewacho no yango ni nitiere kaka rawere nitiere kod gombo mano mar luto mbulu ne mbesegi mane yiero mar higa mar 2027 to gino maduong' mosebedo ka waneno ni adiera rawera ka rawere wetegi osebaki up bidonje telo kanya. Janeno ni penjo nang'o momiyo koseyieri rawere mane omiyo idonje telo makamano koro ujwang'ogi umanyo mana joma usebedo kuwacho ni jodongo mosebede telo kum kinde malach. Ang'o momiyo mano wasebedo kwa nenore ok mane siasa masani kende kata kwa ng'iyo historia mar kaka siasa mathur ka osebedo. Nyambok erokamano Joyce na nyisi chien kacha ni telo dwaro wisdom. Kionge wisdom tibro lwar. Adwa mira nyisi kaluo jaluo ka osemi support ma oyudo telo. Iwinjo ka dada ma Kisumo ne wacho ni weche mag finances seche moko chendo. Iboydo ni gima en godo matin no okodwa bede jadieri mondo kon joma tindo ni jothurwa an to an gi lony e kelo lokruok but ok an stable financially. Gima an kok nyal chopa kacha to kamedo koduga dieri to nyalo dira machopo kacha. Samoko wacho mano jomadongo mano setelo mung'e ni piny yako biro finance go koyudo telo to en ubiro dong gi title mar honorable but joma tayo tende gin joma no finance. Mano ranyisi motiyo godi. Okay. Joma no finance ema koro biro bet ka chikang'o tende cha. Iya kamsa kesi mbo wedo ni Joyce dada Dolphin o supporter ma yudo gimoro. Dada Dolphin marawera. O supporter ma yudo gimoro. En o supporter gi ngufune owuon gi time ne mokawo. Eka an gi samoro jaduong' moro kata konyango moro mo supporter financially. To jaduong' onyango ni biro na gi ng'amo kotimo management. Ni aket ward manager. Ase fail. After chama mono ase fail. Ng'amo timo management ok bi yiena monda chike kakutiyo. Nikech ong'eyo ni after all siasa biro rumo, podo biro dhi manyo tich e kambi moro, podo biro dhi manyo tich e sirikal moro, tibiro ng'i gima notimo chien. Jogo wa mosebedo motimo gik moko ma successful gin jok ma kosetiek siasa moyiergi to gikawo joma no oluwo bang'gi ging'iyo qualification mag gi monde. Kibedo jadieri ne ja youth anyisi wa mira nyisi
ineno MCA na masani tiyo sigande chal gi siganda ne en wuoyi maonge min tonge wuongi tonge dalagi ne en ng'ama ne dak mana kech to ja youth noting'e kama moyudo ang'o moyudo loch kiseyudo loch nyaka iduog kuom jogi nikech ei youth ka wan gi joma timo management mang'eny to gin joma pod nigi vision mabor koro gima miyo an iweyogi ok ibedo negi jadieri kuom matin ma in go tiweyo joma nosetelo moketho piny o finance koro gichiko tendi mano dwaro wisdom. Mar ariyo ma adwa wacho jatelo gima in godo matin no ki install kata invest go kuom ng'ama tin mane ground ka ing'e kata gima kelo dar mamiyo ng'ato dak Nairobi. Joyce kiwiyo nyathi gi culture mar ni kiao ko titing'o sweet then gika time makibire e ot to kiting'o sweet ibiro kifua lweti nyathino biro luwo kata bang' owadu muting'o sweet madhi dalane kech no oseng'iyo ni niang'o sweet kikawo gima tin kaka jatelo ma pod tin ti invest godo kuom jowa matindo gima jogi biro ng'eyo kuomi ni ng'ane kati monde dalane ok en jagonyo en jadongruok so ok ibi bedo gi luoro mar ringo pondo negi nikech muma wacho ni gimi chwoyo emikayo ka sama ni ringe manyo loch ni chwoyo gonyo to semi loch ratego gonyi gi we pondo gonyi ga gonyi nikech mano gimi ni timo dinade ikayo an adwa wacho ni ranyisi an dalana bende okaluor nikech ng'ama biro dalana na ng'eyo ni nitie gima odwa biro penja tan gi gima biro siemone to gima siemone no dhi konya machak kony jirande kata okamiyogi koro nyaka wabed ji adieri kuom gima tin ma wan go ne yudhe wetewa mondo giyude nafas e tendwa ka giseyierowa mok wawacho ni koro wadwa dhir jodongo mondo miwa finances ma wakia kaka ne giyudo to bende mosethiro dongruogewa. Ilero kanyo makare ahinya. Dolphin in korka koria kane paro nadi winjo kanyo ka Nyambok wacho ni nyalo bedo ni rawera manitiere kod riyo mar telo koseyiere to ojwang'o rawere mane okonye manyo loch kata mane okonye goyo piny e kinde campaign kalure ni rawere go seche moko ne gikonya goyo piny to pesa mar campaigning ne onge mane momiyo seche moko giloko kitgi ni rawere wetegi to koro gisiro kata giketo maino margi e jogo mane omiyogi pesa. In korka kori adira nitiere kaje wi rawere ma seche mag manyo piny to gimakore motegno gi youth ka koro oseyiere kacha modhi mbele to koro wiyo wil gi joma nosire rawere wetegi manogone kata manokonye e manyo piny. Okay, erokamano ahinya Joyce. Aparo ni onego bed ni wabedo uphold integrity. That is one. Nikech the moment ma isewuok ni dwaro mondo ichung' jok ma wuotho kodi gi kisechopo kuchoko onego bed ni loko de gi ng'eyo kata bubu modagi mano ma ok onyiso ni koro you have to maybe give them jobs to ok gin gi merit for such positions but ntiere kaka inyalo inwagi from grassroots to the upper level ineno kech paro ni magi jok manowuotho kodi ka konyi manyo kura ka konyi maybe kaka timago kaka ineno sani Sifuna dineno ka jopiny sani chango ne pesa tiwinjo kwacho ni 10 bob mwaoro no he owes that 10 shillings. And that is what we should do as youth. Sama ng'ato sewuok ni dwaro konyi mi uchako wuoth michopo kucha. Koro weng'iyo ni in malo gin koro wech kata simbe gi ok idwa kata kidhi dala ok ipar gadi to jo ngware moko ama jo apiko man gine man stage kacha ka nyocho konyaga maber wanya bedo piny. This doesn't mean ni koro idhi bedo piny ni dwa miyo gi handouts. Another thing, adwaro urge the youth to eliminate the issue of handouts. Anytime you walk, there was a time Morara no way about that issue. Nikidhi wuoyo gi jopiny kwayo kura idhi uso market yourself inyisi ni gonywa jopiny ema nyisi ni mondo igonygi ok wa blame gi wa understand ni kech nitiere but onego bed ni sani wang'iyo ni to it is not about ng'ama gonyi it about ng'ama ing'e ni kiketo kacha to bro tiyo ma ne jopiny kaka dwarore. Koro kwa keto ni en pesa mbele nikech ng'ane miyo waga pesa kubiro koro en ober apana. Sani onego bed ni wang'i ni ka sani watero
Dolphin obedo emobedo nwa kachacha onyalo timo nwa ABCD nyithindwa nyalo lokore development nyalo biro e gweng ineno molo ni anadwa chiwo handouts mana mondo mi protect my position in the office but gima timo ne jopiny to onge mano aparo ni gima this generation should leave behind and chart our path on a new slate. Another thing nadwa wacho about konyo mine kaka kora ng'ama miyo joma mine jotelo mamine onego bed ni ging'iyo maslahi sana mar joma mine wetewa to gi nyithindo iwinjo nikech iyudo ka there are a lot of issues of femicide, there are a lot of issues of GBV, but are we even amplifying our voices enough? Be wawuotho gi jogi be wawinjo kata mondo wambe wabede front line winjo kaka last year I think nyithindo moseneg Nairobi kar almost 1,500 plus. Angoma women reps table. What are they doing about it? They are not talking enough about it. To nini couples manegregi. Be wawuoyo enough about it. Be wawuoyo gi nyiwa. Early pregnancies. Wakonyore nade. Kata nyithindwa manyiri mayudo school fee otamo. Wanyalo konyo gi nade mondo gidhi e school. Nyar ng'ane cha amin gine osiko wacho mana nyinga. An Nairobi lakini ene gweng kucho owacho mana achieng korera chieng osedonjo nekech duonde manogoyo e gwengja then kasedonjo to koro wiyo wil mano gimonego bed ni waweyo kabisa jokanyanam sani ochopo kuma nyaka watingre malo to nyaka wa exercise integrity kwang'eni wadwaro dongruok ok wadwar temporary solutions. We need permanent solution for our people and that is what will make Nyanza develop. Iwacho kanyo makare ahinya kendo kapok adhi budho inyisani wakauyo madundo nyakora Mogejong wakauyo madundo gisani ka waduogo to wadhi mbele ko twak marwa bende wabobedo ka wawinjo pach jopiny kowuok e counties mopogore e kinde mwadhi mbele ote magi bende med chwala abobedo ka somo gi achiel kachiel kik idhi mabor. Otabiro tinendene Mothikawa erokamano Jalimbe anaduogo kawuono kendo Ikawa erokamano Nyasata anegeka tinendene Mothikawa erokamano. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari *860*416#. Ng'e maber niya Ramogi TV en od jower duto. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Juma ka juma wayudo jip ngima lokore chunje yudo geno. Ler rieny motegno pako idho ngas mamalo
kendo twak dhi matut. Tudri kodwa An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Ok inyal dong' kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mar mbako romo duond rawere odiochieng' ma kawuono. Kapok wadhi mbele kod twak marwa e studio ka, dago mar mondo mi wadhi ane kaunti ma Migori, mar mondo mi wawinj ane kaka jafombo marwa e kaunti ma Migori noloso kod jopiny e kaunti ma Migori kotudore kod thuon wacha mwatwak e odiochieng' ma kawuono. Ere kaka rawere nyalo lombo jopiny, mar mondo mi jopiny obed kod geno kuomgi ni ginyalo bedo jotelo makare koyiergi e yiero mar higa mar 2027. Wawinj ane mondi. Koro tenore gi ni rawere ikore ne siasa mabiro, anawacho ni wang'ni waikore maber, kendo king'iyo kata ne gima nochak mar registration mar voting, iyudo ni rawere mang'eny register manyien mar dhi ni gidhi goyo kura e election. King'iyo ka 24th June 2024 nyitimre, nitie gimiluongo ni revolution mosetimore, kendo aneno ka koro ji pachgi lokore. Mae telo mokwongo kendo mae election mokwongo mora dhi ng'iyane ni kare roweregi ochung' ka goyo kura adier. Nikech kaluwore gi gima notimore 24th June, West Chog rowere wacho ni koro wang'ni, koro gibenga gibede mesano kumilose telo to gibenga gilose telo. Gimomiyo gisebedo ka giyiero leaders ma jomadongo en nikech kamane ka system nosebedoga. Lakini wang'ni aneno ka koro ng'aka ne protest timre, ji mang'eny oloko pachgi kendo aneno ka koro gidhi yiero jowere wetegi. Ng'ato ang'ata madwaro chung' obedgo, rowere nigo nikech gisomo, gin gi kalatese, and then giseneno rawere gin jok mosekale leadership mopogore opogore kaluwore gi magisesomo, gima timore e other countries, gise compare and contrast, koro they know what leadership means to gi gima jopiny dwaro. Koro rowere most of the time they are concerned gima jopiny dwaro of other leadership mosebedo self-centered, joma parore, those who are going there just to make money or become wealthy. Mokwongo kabisa, rowere mang'eny go chung', ok kata gidhi chung' MCAs kata MCAs kende but MPs. Nitie rowere moko mosechako campaigning as early as now. To most of them, gin jok manosomo go de campus, jok manosomo go de high school. It's not only online. Jogi osewuok oko kendo gidwa chung' kendo gisegolo agenda mekgi kata manifesto maggi magibo timo ne jopiny. Koro rowere osewuok, it's not only online, rowere osewuok kendo rowere jiwore kigin mondo gikaw kura mondo gidhi gigombo. Haya, mago pacha rawere e kaunti ma Migori kotudore kod thuon wacha mwatwak e studio ka. Yie mar mondo mi waduog e studio ka koro, mar mondo mi wameda bilo wach kod yawuoto nagi kachiel kod nyiyo nagi mantiere godo kae. Felix, in korka kori, mana mbaka mane wagoyo. Ang'o momiyo rawere moko loko kitgi ne rawere wetegi. E kinde ma entiere kod riyo mar telo koseyiere kacha makoro donje lemo makoro ketgi echa. Moko kuomgi koro loko paro. Giwacho ni rawere gi, yes, negi mako bada, lakini jomadongo musik wacho ni jodongo gi wadwa gole telo. Jodongo ema koro podi makori godo motegno. Karawera ma wadwa ni owacho. Ni wacho ni campaign dwaro pesa. Makata ok en mar gonyo jini, to anyisi ni pesa dwarore. Nikech kata mondo mi wuothe ward dwaro finance. Nikech moko yudo ka rawere gi ochung' kodi, to expectation gi ema nitie malo. Kiyudo kom mar MCA, seche moko ok nyal ndiko ji te e ward. To kaka wacho ni jodongo gik ma kama yudo ka gidonjo e tend rowere gi, en ni jaduong' seche moko ne jogi dwaro siling. Jodongo gi mane nigi siling omiyi siling. Koro gimbe gichak giduogo gi demand. But ka in ng'ama riek, ming'e ni jo rawere mane ochung' kodi, nyaka kong iket priority mar rawere mbele. Nikech telo mar jodongo gi mok wadwar.
kichaki donjo telo chaki kelo mar rawere ni bedo marach mokalo, lakini rawere be gin ema gimiyowa demand mang'eny. Kech idhi kumoro ng'ato dwaro nyaka igony, idwa gonye pesa ni idwa golo kae. Seche moko kaka waonge finance ni jaduong' moro dhi omiyi gimoro ni omera aneno kidhi maber tim kama. Koro ing'e ni seche moko in inyalo dwaro ni duok lweti, but jodongo onego bed ni miyowa advice. Onego bed ni wacho ni ka idhi nakonyi mondo idhi. Ok onego bed ni jodongo gi komiyi kata gimoro. Ok onego bed ni ochako dwaro ni sama iyudo telo ni ochako lidho nochako dwaro gimoro. Onego bed ni gin gikonyowa. Iwacho to mbare idhi maber, kari ka nyalo bugi gi gimoro, idhi mbele. To ok onego bed ni gichagi gine ma gichagi buo tiendo mondo tendo ochako nin marach. Koro jodongo be ae tabia no. Ng'e kaka gidwa tir kodo. Koro agombo jodongo wa be nyaka warwake, ing'e ni ok wanyal telo rowere kende. Jodongo gi be wadwaro. Nikech nitie kuma nyalo dhi marach. Nikech wacho ni kuro ema unyalo kwaye wisdom, kata unyalo yudo wisdom. Unyalo kwaye wisdom. En ni jodongo gi be ok believe ni wanyalo ti. Jodongo ni ndalo moko noketo na bura ni wacho ni pod atin. Awene ng'at maduong'. Nikech wa kumoro achiel koro iwene ng'ama duong'. An ibiro telo mbaka. Koro ipenjo ni jodongo gi githirowa. Mano bende kelo point moro makare ahinya, wechego mago mag age. Nikech iwacho ni kinde mathoth kata ka rawera dwa chung', tiwacho ni in hiki pod tin, bed piny mondi wami ng'ane ema hike pod niang'. Ema hike oseniang'. Gino sachanda e ward mae. Iro nyaka jodongo ma onego bed ni sera. Moko onego bed ni wacha marach ema nyisi ni Felix pod tin. Pod in gi nafas mbele. Onge mbele moro nikech kata nwa dongo to wacho ni un e jotelo maki. To kiny no de chop tich adi. Kok en 2027. Na iso gen 2027 ne ki. Nikech ok wanyal rito kendo moro ng'ato chak ng'isi ni wachako riti pod tin. Tin to higa bedhe. Kwachako medo higni 5 mara seche moko adhi donjo 30 something. To ka pod antie kama ema dware. Koro jotelo owek nini misadvise ji ni mondo joma tindo kungo wene joma dongo. Koro kanyo bwa kwayo jodongo. Ilero kanyo makare mano bende makelo e penjo machielo. Beatrice, in kaka rawera ma pod tin, wachno mano mar higni. Nikech ong'e ni koma mano mar jaod bura mar county kata woman rep ma sani koro en kom mane oket kanyo mar mondo mi omiya ne joma mine thuolo mar bedo kod telo kaachiel kod gimbende kwan margi obedane maber e od bura mamalo kacha. Wachno mano mar higni ema ng'eyo ni en achiel kuom gigo ma bende osebedo ka hinyo rawere matindo ahinya. Ng'isi ni in pod rawera matin, bedane piny mondi. Ang'e ni kom mar women rep card no inyalo tugi e yo makare kendo isewinje ikawe e yo machalo nade. Bende age owinjo bed ni itiyo godo kaka ni ng'ani pod tin ok onyal telo e yo makare, kosi yiene ya ng'ato bed ni in ng'ama tin kata ng'ama hike oseniang'. Kaachiel kod pachi e wi rawere ma jwang'o rawere wetegi siro joma moko ma hikgi oniang' tok ka giseyudo telo. Ing'eni sani ndi kwa ng'iyo population mar Kenya, atamalo 55 gin rowere. Population mar Kenya mzima. Mano 18 to 35. Kaka constitution marwa define ng'ama rawere. So ok wanyal bedo ni wadwa go mbak rowerni to gionge mesa. Ji ok nyal bet ni dwa decide nwa ka tinyisowa ni kama kaka wasepango chenro kaka rowere onego bed ni tipango ringo. Kiloso mikakati mar rowere nyaka wabede mesa. Nyaka waket mahitaji maro kaka wadwa ni gik moko bedi. To constitution marwa define ng'ama rawere from 18 to 35. Koro ka ng'ato nitiere between that age gap, inyalo chung' komoro amora. Constitution oyieni. Ok apar ni ka ng'ato osechopo ni en ja higa 20 gi bathe to konyal bedo ni ochung' komar woman representative. No waneno Rift Valley gima notimore. Gi nyako matin mano yier mobedo woman representative maniluongo ni Toto cha. Ike noket kando. Jopiny no nyalo tiyo negi kaeto gikone negi timang'o negi tere. Wachno endo katambo ase winje Kisumu kocha chande. Kaji wacho ni podo tin, podo wawe monde, owene joma dongo. Koro ata penjora ni sami nyiso ni wawene joma dongo gi. Wato kare sawa en sadi. Nekech wan kaka kinde duto kobed kinyisowa ni sani endi esa rowere. To sebeda beda sigana ma en sani to higni 5 kalo, en sani wadonje 10, en sani 15, 20, kaeto sadhi mikal gap mar bedo youth ni kok yudo leadership mora mora nikech wa recycle jogo mosebedo. To chutho wang'e maber ni tich magitiyo ne jopiny to timang'o onge. Maslahi mar jopiny bok gitimang'o ok ging'i. Koro ana wacho ni ok wanyago mbak rowere to gionge mesa. Nikech wan ne majority jok madhi go kura
e yiero mabiro ni. Koro wabe nyaka wabeda bede mesano. Wabe nyaka yierwa yiera. Nyaka miwa nafas. Rawere bro bedo ka luto mbulu nikech kinde mathoth wacho ni rawere ng'eny. To kochopo chieng' luto mbulu, rawere lezi nindo ok luto mbulu. 2027 bende rawere oseikore ma chunygi gombo gocho ne mbesegi kata luto mbulu ne mbesegi. Osekawo kura kendo oseikore ni chieng'no e kinde miyawo station mano mar luto mbulu sa 12 okinyi giseriedo line kanyo. Bende rawere oseikore mar adiera. An kigeno ni waseikore. Kendo rowere wetena di wuok oko mondo go ombulu ne jotelo go magiseyiero kalure gi tich magitimango gitiyo ne jopiny kata kaka gineno ka gin gi leadership ability kata skills margi kolure gitiyo ne jopiny Joyce. Koro an gi geno maduong' kabisa nikech ombulu be gisekawo atamalo mang'eny kabisa. So kachaka dok e wach ma openji gi jawinjo kata janeno ni rowere koseyier kae to chak timango wakelo jodongo. Leadership ka dwaro experience donge kamano to experience bok nya yieri inyalo bedo ni Nyasaye nomi gweth moro inyalo bedo jatelo chunyi nitie tiyo ne jopiny mano ni kare but nitie jogo iko mabosi wuothe laini mar leadership mimanyoni so sometimes bebera mondo wakau counsel ei jodongo gieki an kaka team na mama nyogodo kom moro woman representative ni an gi jodongo yeka nekech gitaya ginyisa ni kae kidhi kama tidhi balo kidhi kama to kidhi balo koro nyaka wa incorporate jogi nyaka wa integrate gi bwane ni watiyo ne jopiny e yo makare nitie council moro mwakao irgi ka to be chutho nyaka wange ni rowere gi wamak lwetgi gimbe gitie wane conference moro mar mine Nairobi ka to gimoro achiel no stand out nyiswa ni ki injatelo ti idho ngas kidhi malo ye iwe dhot nono mondo jok maluwi be otimango odonji mondo idh ngas ni kadhi malo koro jowa madongo mosebete telo to tich otamo oweni rowere botimango otemi kae to jogi ojajwa ni nwami una fast to kutimango okutiyo ok nyal wach ni okwadhi tiyo to nafas poko miwa ok nyal wach ni okwanyal to nafas bituonowa koro anta adwa tieko wach ni ka wacho niya kinde duto an kaka rowere osenyiswa ni wabed kando watim siasa mar activism kae to kik wadonje active politics wadonjuru reactive politics nekech kanyo ema wanyalo make change ok wanya dwaro ni wadwaro change to wanoko wakasri akase yieka tana rwako rowere duto nekech kuma bete ni Joyce kuma antie emose miya nafas kaka Beatrice Amondi mama nyogodo koma woman representative ni gi party na mar UDA kamia support koro in kaka ng'ama rawere kiyudo kama imiye support bed kanyo mondi tera agenda ni mbele kae timany godo kom noendo ero kamano korka korio bala inakia ni wachno mano mar higni bendi se winje kamidwa chuge ni osebed kingisi ni obala in bed penya pod nyathi matina wene ng'ane hike beto osechorore ahinya mar mondo mi otem manyo komno in rita ne mbele be ise karata makamano bende osegoni kachiel kod pachi godore kod rawere maste ma in kaka rawera ka koro sesoyie koma mano mar Kanyamkago kacha to koro iboloko par ijuango rawere wetegi imako joma moko lwedo rokamano Joyce mokwongo ji mang'eny biro wuoyo ni kijana chapotin in poki kioromo to kamana kaka giwacho ga pile ni wan leaders of tomorrow ni ng'eno osechopo kendo sani en tomorrow no momiyo wadwaro dondruok e counties wa mokwongo ada wuoyo kuom jodongo wabiro tiyo kodgi lakini wabiro tiyo kodgi mana kaka jogo sawacho wabiro tiyo kodgi e miyo advice kechingeni wadwaro gi gin be mondo megimi advice gipuonjwa ni kao nego benitimo kama kao nego benitimo kama mar ariyo ji mang'eny kia gimiluongo ni civic education en ang'o civic education en puonjo jopiny ni mokwongo nego beni kutimo kama to ma kelonu kama koyudo ka ji mang'eny matin ji mang'eny ma yoda la kwacha gikia gimiluongo ni civic education yani gikia ni kata budget ko goal nego beni itimo kama ng'eni kipuonjo jopiny kabisa about civic education kata mana koro idhi yudo kata siasa winyo iwacho ni mar gonyo jini ogibing'i ahinya gibiro ng'iyo dondruok nikech gibiro ng'iyo dondruok mana kaka Olkalao notimore ji nogony kabisa lakini ne ging'iyo dondruok ne giyiero ng'ama timo ang'o ng'ama ging'iyo ni ng'ani onya konyo kama ng'ama relate gi jopiny
Yes. Aya, kapok wadhi e yueyo moro madundo, dagombo mar mondo mi kende wawinjane pach jopiny mago mawuok e kaunti ma Kisumu. Mar mondo mi wawinjane ni to jo Kisumu nowacho nang'o kata wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake odiochieng' ma kawuono. Wawinjane mondi. An gi nyinga iluonga ni Franklin Ismail Wasonga, aspirant MCA Migosi Ward. Kaka rawera mathin, ni jogo kura mang'eny oluoro rowere matindo gi komitelo. Nikech wasebedo kwa miyo rowere moko telo matindo mbele kanyo to dhi gi failwa. Gidhi donjo gi tama mang'eny, koro jotelo gi yudo mana komedo mon, jotelo gi geda, jotelo gi nyiewo mana geche madongo, to wigi wil gi jopiny ni japiny be dwaro maendeleo. Gimoro malich mwan go to onge, but gima ng'eyo ni wan gi skills, wan gi energy, and wan gi power. Resources, maybe financial resources ema waonge go. But what I believe kenda ng'eyo, ni when given an opportunity, no miwa opportunity ni mar kelo telo ne jopiny, wabro deliver. Ginyinga ilonga ni Lindo Gweno, jadak ma Kisumu County. Ineno ni jogo majorowere, jineno ni pod gionge gino milongo ni experience. To aseneno jogo be milongo ni jotelo, moko kiyiero, to kodhi e kucho tok tine japiny. Koro japiny wacho ni to ere kaka adi ng'eyo ni to koro in ng'ama ber. Mokwongo in rawere, ionge experience. Mar ariyo, waseneno ka jotelo moko kwadhi to dhi to lokore. Koro mana achiel kuom gino mathago jogo marowere kabisa e wuoth ma giwuotho ka gimanyo telo. Kendo yudo kendo gimoro mathago gi en weche mag manyonge kata weche mag pesa. Nikech rowere mang'eny onge gi pesa ma ginyalo tiyo godo kipimo gi jomoko mosekuongonwa kata osekawo ngang' mambele mar telo. Koro gionge gi manyonge mang'eny ma ginyalo tiyo godo. Koro yudo ni moko luor kata donjo e siasa, luor kata manyo telo nikech gineno ni ofuko gi ni piny. An gi nyinga iluonga ni Joseph Adede Sheshe, rawera matin modak e town kaendi kendo timo gimoro mar town kaendi. Ng'enyne jogo kura ok trust ga josiasa matindo tindo. To an gima ng'eyo ni tin ok onyiso ni ok inyal tiyo. E gimomiyo wanyiso jogo kura kata joma kawo kura sani. Sani kawo kura ikawo ni mondo ng'ato tini maber. Ok ikawo ni en jahigni 20 ni dagone ng'ato no jahigni 20 kata higni 50 kata higni 80. Ikawo kaluwore gi agenda ma ng'ato nigo. Koro gimomiyo nyiso jok madhi go kura ni trust, ibed ni trust man mida trust go jasiasa obed based on manifesto mare. Trust obed based on gimo nyithi timoni. Trust obed based on record mare. Koro kata ko bedno tin manade, kik iwach ni ng'at matin ok nyal tiyo. Ng'at matin be nyalo mana tiyo. Chalo mana gi class. Kata class, nyathi ma hige tin nyalo yomo ng'at ma hige kata higni 3. Onyalo yomo ng'at ma hige kata higni 5. Rieko opogore gi higa. Mana kaka tich be opogore gi higa. Gimomiyo wacho niya, kik ukos moko trust jok matindo, big ni koro gin joma tindo. Nyinga en Onyango Brian Otieno Aola. Awuok West Seme, kendo an jachung' madwaro MCA ma West Seme. Osebedo matek ne jogo matindo mwadendo ni yudhe chung' kendo dhi piem e siasa mabiro mbele ka 2027. Gimomiyo matek negi en ni ji mang'eny ok trust gi kata ok oyie ni gin bende onego gidhi e piem machalo kama. Nang'o? Mokwongo, oganda mang'eny paro ni siasa en bedo gi pesa. So they don't trust anyone maonge gi resources ma enough to do politics. There are various ways mwanyalo compete go fairly a ground gi joma dongonwa kata joma financially able. Number one, beginning kata chako gi convincing young people mondo rally behind one of their own. Nikech as a young politician, we have realized kata an asefuenyo ni oganda mang'eny madhi go kura e kura mabiro ni en joma mine kaka pile, lakini wang'ni joma tindo kata the youth nyalo bedo mang'eny moingo joma mine. Aya, paro maleo kanya ahinya kowuok kuom moko kuom rawere manitiere e kaunti ma Kisumu. Ka koro giwacho kanyo ni gino mawinjo kanyo en kotudore kod wechego mago mag pesa, kod wechego mago mag experience. Mane ma seche moko miyo jopiny koso bedo kod geno kuom rawere, ni rawere seche moko onge experience mano moromo mar mondo mi olar koma mano mar tele pacho. Kata kamano, dagombo mar mondo mi wawinjane pa jopiny kende kaunti ma Siaya kapok waduoge studio ka. Winjane ni to Josia to wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake studio ka. Wawinjane monde.
Iluongo ni Patrick Ogonyo. Bondo kae, ajadak Bondo kae. An kaka chung kae, an aspirant, adhi dwaro MCA. Kachako wuoyo ewi gimomiyo youth pod ok nyal trust young aspirants, en ni gineno ni young aspirants gi pok gibedo kodgi close, pok gineno kitgi, magiyangore, pok oyangore ni gima long'o ni ng'ani nyalo timo ang'o kaka an aspirant. Mane momiyo yudo ka pod wan gi shida mondo mi wa convince gi, mondo mi wadadho gi mondo ging'i kodwa. To mano aneno ka nyalo miyo wadhi kuma bor, nikech an awuon an gi lekna mar gina tayo ji maber. To mano ok nyal ng'eyo kapok ayudo thuolo mar timo kamano. Koro akwayo mana youth ni mondo gibed gi yie gi youth wetegi, mondo gimoro amora ma wadhi timo mbele watim gi kanyakla, nikech iwacho ga ni ji telo ga dichiel. En ga wuoth moriwo kila ng'ato. Jatelo nyaka winjre gi ng'at motelo ni, to ng'at motelo ni be nyaka bed gi yie kuome. To mondo mi bed gi yie kuoma, en kido masabedo godo. Koro aspirants ma youth moko gima nyalo kwayogi en bedo gi youth machiegni, ng'iso ranyisi maber, ng'iso kido maber e kind oganda, mondo mi wayudo kaka wanyalo gain trust mar youth. Mundi ajuoga, an ajakom mar Bondo, boda ma Bondo ka, kendo an ja Kenya, ang'a mohero bende kwe kod adiera kod tim maber, and mano be momiyo joboda ose trust mondo abed jakomgi. Wach manyalo wacho en ni kolure gi siasa ma thurwa ka, ng'enyne wasani wayiero mana joma bet dongo, ok wase trust nyithindo, nikech timbe mag rawere mono gi bedo kodgi gadiera, kachiel kod bedo ni gionge pesa, miyo joma yierogi ok oseamini ni gin joma nyalo rito jopiny, nikech gin lwetgi ni nono. Ng'ama lwete ni nono pile ok ji oheroga, nikech gonyo sani ji ohero wacho weche mag gonyo. Ka ng'ato dwaro chung' to nyaka ng'in to lwete ni gang'o, bende en gi dhako, bende en ng'ama nyalo rito ji. Koro trust no pok waneno kuom jopiny mondo mi rawere. To rawere gin joma at least gin gi paro maber, maler masani, kendo gin joma nyalo chung' matim gima ber, nikech pod gin joma nigi teko matimo gimoro, gin joma nigi riekni mabeyo manyalo chopo ji mbele. Gima pod hinyogi en mana ni waneno ka rawere mantie ok obedo joma inyalo trust ahinya nikech timbegi. Bed ni in e party moro ma kata kapo ni wacho ni ng'ane tiwacho ni oa e party ma kama, tinyalo bedo traced roots ni, inyalo trace ni iya kanye to itimo siasa ni nang'o ka in e party. Namba 2, onego bed ni ok watudre gi joma undu makelo dhao kuonde duto ma watime siasa. Mae ka watimo tibro yudo ka koro ji mang'eny dwa biro bedo machiegni kodi, nikech ok neni gi kaka ing'ama timbe ne richo manyalo ketho gweng'. Namba 3, onego bed ni wagoyo siasa maler. Kik wago siasa mar ayany, kik wago siasa mar luongo nying ji, kik wago siasa mar agoko, kik wago siasa mar ng'iyo ni wadwa yudo pesa mang'eny e siasa. Ka wagoyo siasa kata kwa dwa bedo jotelo, nyaka wanyis kido mar ratiro, manyiso ni yani wan kwa biro goyo siasa, to siasa wa gin issue based. Wawacho ni piny dhi kama to nego bed ni dhi kama e yo maber matimre. Nego bed ni wan mokwongo, wan mwatelo mbele, to wawacho ni wan ema nonegwa mang'eny Gen Z demonstration. But koro sani wan ema onego bed ni wakelo kweno, nikech kata wago mana siasa, kiny wan gi Kenya monego bed ni dong'. Koro gi an kopenja dawach ni wabed joma oluoro katiba, wabed joma timo gik moko e yor ler, kendo wabed joma timo gik moko e yor hera, lakini wabed joma chung' motegno ka gimoro rach to wakwero. An Omondi Zedekia Patel, an ye jagoro maduong' ma Bondo Sub County Boda Operators Union. So telo matindo kata vijende matindo madonje telo, gimomiyo ji ok trust gi en 1, girikni
girikni in that nitie opinions magitimo kata gigo magitimo ma ok odhi maber gi dwach jopiny. Number 2, gidonjo e power ka ging'iyo dwachgi gin giwegi. Ng'ati yudo donjo e politics mondo omew okonyrego ki en. To mae momi ineno ka ng'eny ji yiero jogo mosedongo kendo ma hikgi oniang' nikech jogo gin joma dhi tiyo ne jopiny. Gima dakwawonre en ni pesa ose affect politics kabisa. Kendo king'iyo issue ma pesa ni mono ayiero jomatindo nikech jomatindo gi pod onge pesa. King'iyo jomadongo gin gi pesa nikech gisetiyo kuonde mopogre opogre, koro ginya deliver ne jopiny, then gin gi pesa ma ginya campaign go. So king'iyo kata presidential candidate requirements en ni nyaka ibed gi at least close to 40 billion, mano 4 billion ma budget mar presidential candidate. To ma dak yude vijende matindo tindo. Ma inyama na yudo kuom jogo ma hikgi osedhi nikech gisetiyo kendo gisekano pesa, gin gi pesa ni. Aya, wawinjo kanyo paro mopogore opogore bende kowuok kuom jopinya e kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Kisumu. To issues manyalo wacho na wuok godo kanyo gin wechego mago mag pesa, weche mag experience, weche mag rawere moko seche moko ka gidhi e telo to dwachgi giwegi ema giketo mbele. To karata moro bende igoyo ne rawere, obed mago ma nyiri kata mago ma yawuoyi, ni to be ka en ma wuoyi bende intiere kod min odi, ka en mano ma nyako ni bende intiere kod wuon par mari. Mage moko kuom penjo ma bedo ka penjo rawere mantiere godo e studio kae ka waduogo bang' yweyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyako mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge mari oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o morindo yo nyanya penyo. Hera mit, olit kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kalies. To kapok wakelo ngolo wapuonjo ne timo Ma en Macdan. Juma ka juma wayudo jip, ngima lokore, chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo kendo twak dhi matut. Tudri kodwa An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Okinyal dong' kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chie. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom bedo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbako Romo duond rawere. Wantiere kae kod yawuotonagi kaachiel kod nyionagi manitiere kod riyo mano mar telo e yiero mar higa kata bang' yiero mar higa mar 2027. Wawinjo bende pach jopiny e counties mopogore opogore ka gigo ma bende jopiny wacho ni seche moko jopiny onge kod geno kuom rewere kaluwore ni moko kuomgi onge experience, moko kuomgi onge pesa, moko kuomgi bende oketo mbele dwachgi. Seche moko koseyiergi to koro dwachgi ema giketo mbele moloyo dwaro mar jopiny. Kamachielo en wachno mano mar keny. Jomoko wacho ni kata jomoko nitiere ka kod paro moro ni ng'ato ka osedonje keny ema seche moko bedo ng'at ma responsible. Gino ma seche moko wacho ni wan ok wanyal yiero rawera mapok odonje keny kaluwore ni ok ong'eyo weche mag responsibility e yo makare. Kata kamano adiera nitiere kanye e wachno. Nyaboka adwaro na chak kodi wachno mano mar pesa ema dwani wachak godo kaachiel kod mamoko go bende nyalo mede e kinde ma ichwalo pachi nikech adiera wach mar pesa osewachore ka bende iwacho kanyo ni seche moko jogo ma hikgi oniang' kata jogo mosebede paw siasa kuom thuolo malach nyalo bedo ni gintiere kod pesa mane momiyo seche moko ka gisiro rawera to bang'e to rawera nyalo loko kite ne rowere wetegi mano konye donje telo mondo koro riwre gi ng'ani. Kata kamano ka wadhi mbele kaka achiel kuom jogo ma olap dhoge ndonga ne koma mano mar Makalda Kanyarwanda kacha wachni mano mar pesa ere kaka rawere ma seche moko podi lwetgi ok mor ahinya kata onge pesa makare nyalo piema mar mondo mi obed fair ground mar rawera ma onge pesa kaachiel kod seche moko jasiasa kata jatelo moro ma seche moko entiere kod pesa monyalo gonyo godo ji makare moloyo rawera matin cha. Kamano Joyce, joma wuoyo maber. In fact giwacho adieri. Ineno manyo telo ka Joyce en gi kidienje mopogore. Eboyudo ka samoro ng'ama tin moro nosomo Nairobi ka to haka to dhi dala. Okodhi dala to edo ka ng'ama ochung' dala kucho madwa manyo telo dala ne en ng'ama sombe oingo mabor, en ng'ama background mar dala gi ok gin somehow stable financially. Kasto jomoko nyiso mera wang' nutu chungo nochunga mbura kata paka okuchung' tun gi rewi maroteke man oko Nairobi tidieri ni dilendi chimbi lendo kapok itimo plan ing'e maber ni onge finances ng'wech idhi gi pesa. Ing'e maber ni ei wodno mangima onge kata dichieng' achiel mani seringe ma kata dayo moro ng'eye kona moro madi winji kata kionge pesa imbi lendo. In fact adwa nyisi ni joma lendo kodhirge gin be joma go siasa mag ayany kech en gi mirima ka nyawadgi timo gigene mabeyo gi pesa ne matin teno neno ng'ama lich kata musomo to onge finance. So finance kidwa dhi e ng'wech moro amora ok kata ng'wech kata mana keny kidwa dar od minu tero chiegi odi nyaka itim ikruok mi ng'endi biro yudo sufrieche nang'o, abiro yudo luth kuon nang'o, kubni mag pi abiro yudo nang'o. Plan ka ok iketo samidwa chako ng'wech jodalawa ibiro fail. Mano gima nyaka jotendwa matindo ng'e. Na mi ranyisi ni an MCA na masani ne onge go to nobedo jaadieri mambese ne maneni godo matin ne nyalo luwo godo bang'e bedo jaadieri nikech finance ok dwa wacho samoro ng'ato koko tieko sikul pok oyudo pesa. Gima nyaka chaka nyis jowa matindo Joyce, siasa dwaro ng'ama tiyo matek kodi go mana matafari go matafari no matek tipuonjri go achiel mar 10 mondo Nyasaye otigo ganda otemie winji nikech ka ok iti matek. Aseneno jomoko mochung' manene kata gwelni moko mane gitwa matindo to ni odhi e liete moko ariyo to winjo kiluonge ni mheshimiwa en koro nyaka tich manyo puonjo nyithindegi oweyo ni biro yude kotimo chuodho
nikech osemiye nying moro e liel moro ni mheshimiwa. Ng'ama jadwaro ma pod tin, tich mitiyo e sami lendono make matek. Tijno kende biro miyo jomoko ng'iyo kaka in adwa king. Magi wach ni wan gi op kuom ng'ani. Nikech kata manyo gini to tich ne ok obol. Abiro miyi ranyisi ma joma kala kanyo na biro nyisi. An atimo biashara mar mining. Doneno kaka rwako suit. Sudni ma mar mining. To kibiro lima dalana, ibo dago kinyasa kata overall gi gambut. Aburo bet ng'ama tiyo. Kendo joma manya ong'eyo ni wuoda meri ok wadhi yudo e dalane sani. Ene tich. To kendo ok abi wuok e tijno. Kech mano karakta maseketo maging'eya go. To kisa set mind kuom jou matindo ni in honorable. Then iketo sombi moro kendo matin e wiye kanyo. Kasto giyudo kofuki onge. Osiepna ibro wacho ni jomadongo gi okwame telo. Jogi ok okwame telo. Planning ema ok watim mabeyo kaka jomatindo. Adwa mi iwinjo ka ja siaya moro owacho gimiluongo ni experience. Joyce, experience biro ka in gi wisdom. Kionge go to onge. Adwa nyisi. Ibiro bedo gi mon ariyo. Awinjo kitu mo nyaka dhako. Ibiro bedo gi mon ariyo. Achiel jaber mowinjo wuothogo. Achiel to jwang'ore, okia kata rwakore. To puro rabuon ma nyathi ok riembe sikul. En gi value. Otiyo gi experience ne maber. Koro experience wabedo go. Ewa yona achako ni jatelo nyaka bed ng'ama luoro Nyasaye nikech ndiko to wacho ni bedo kod rieko en luoro Nyasaye mokwongo. Kor ka rieko chatimore nade biro. E post mora mora manyo bed mar politics. Nyaka jatelo madwa manyo no kuongo non re chunye ni to bende luoro Nyasaye to bende ng'eyo kenge mag wuotho go ganda nikech Nyasaye mabiro guide ka kidhi wuoyo go ganda mang winji nyaka kidhier. Mano number 1. Nyaka Nyasaye ne mang noketi makata ko yanyi ni dhier tibro humble yourself. Ni kata ka jogi wacho gini kuoma to we touch Nyasaye onenre kuoma weche mawuok e dhoga de biro winjo makawe positive jodongo biro winjo youth the same. To ka wawuok ni wan wadwaro telo ma ikwa kaka joma tindo to wisdom onge idwa dhi leading. Anyiso gaji kendo nyocha nyiso kata ji example. Sani waonge gi jakom. To onge ng'ama luongo ng'anyo moganda dhiye. Nang'o? Nitie purposes momi iluonga ng'anyo. To ko onge gi tiende to onge gimomiyo beti moro konade iluonge. Mano kela e fwenyo ne kare japiny. Bende kare ok nyal timo gima rach ka ok jatelo mano telo mbelene onyise ni timuru gini. Mano gimo bide mind naka. Iwacho kanyo makare ahinya Kennedy to e thuolo anno ka sadhi mana mapiyo piyo. Pachiko tudore kod wach mane janeno wa moro bende wacho ni jomoko seche moko ok dwa yiero rawere kaloro ni rawere seche moko pok odonje keny. Ka koro giwacho ni jomoko nitiere ga kod paro kendo paro makamano hie awinjo ga kong'enye kogore siasa makamano gore gwengewa mag Nyanza. Wacho ni ng'ani wayiero ka en ng'ama miyo to ibo ng'isi kinde mathoth ni tang'nwa chuori nitiere kaje chiegi nitiere kaje eka ji paro ni ka isedonje keny eka in responsible kok inyalo mitelo. Kennedy. Ng'ano wacho wach malew. Do ng'an Nairobi sani. To ng'amo biro dalana. Ng'ama dhi miya nyuka. Ng'amo biro dalana. An Nairobi. Ng'ama dhi miya nyuka dala. Dayo moro mobiro dala sani nikech wakacha. Bedo ka onge chiega be pok na kawo. Mano number 1. Ng'ama ok nyal control family ne. Mano bo yudo Yesu le. Oko romo bedo jatelo. Ng'ama ok nyal control family ne. Kata mu motamo wayiero ge kanisa. Okariambe to bende adwa nyisi kiyudo wuoyi manguthe kawuod ka nyamkago ni ka pod onge keny kaka ineno osiepena gi romoni pod gionge gi keny nitie nyaka dhok moko mikwayo kumoro mano onego bed ni onyiew ter kumoro ma gituro jokwadhgo. Jatelo ikore ki odi michako go ng'ane oromo nikech dalane otweyo tende machalo kama. An gi mini 2. An gi nyithindo 7. An be maduong' ne joma neno bedo ka ge ka ng'eny. To mine 2 go achiel abiro go Nairobi ka. Ma kalor kata lware lwete. Iwinja. To ka ng'ato goyo simba sani ok oyuda to yude. Opimo kuma watimore nade kuma wantie. Ka an gi joma Nairobi madwa nena ong'e ni an kata romo kode. Matere din karata ni mar keny siro. No ka yie mar keny ma osedonje keny. En gima ber apenji ni Joyce. Kata ka koro sani kata kane wadonjo. Ka dongane mukao ni samoro na onge dhako. To kifanya ni jomudong gine onge go. To kurari mani. Kuri keny ber. Aya joma mine matindo, joma nyiri matindo. We uka wisdom ni matindo. Moda we wachini.
keny be gima ber. Ok anyal wacho ni ng'ama ok onyuom ok detel. Women rep na Fatuma Mohamed en women rep ma Migori County. Winjo ka ji anyego ni ere chuori ere ang'o. But Nyasaye samoro keto mich moro e ngima ng'ama pok okendno. Koro i ng'ama pok okendi kata ng'ama pok okendo. Kitie mangne mi japiny wach ni yawa ng'ane ma kata pok okendo to kit lony ma en go. Kit picha monyisowa picha mar bedo jatelo keny to Nyasaye ma dhi pango. Ilero kanyo makare ahinya kit ng'ato. Dolphin. An kuomi. Weche go mag pesa. Wadonje e kinde matek manade. Magi gin gik ma affect rawere e kinde makoro gidwa manyo telo. Ahinya nyaka e yiero makoro wachomone. Okay, aparo ni kipachata aparo ni mana kako wacho. The best part onego bed ni ng'ato bedo gi complete family. Complete family doesn't mean ni nyaka ibed ni iseyudo nyathi amani, but at least in gi ng'ato e bathi moteni. I think there is a way it always gives that nini. Omiyoga audience confidence ni mae ng'ama nyalo timre nade nyaritowa. Kech koseng'e rito ode to nyalo ritowa. Me personally there was a time mane antiere a meeting moro kanyo. No penja. Omak badi kanyo. Awacho ni poko mak bada. But kachopo 2032 to bro yudo kose mak bada anyway. Kora paro ni wacha adier. But again, iyalo yudo kaka linet to gini dong no donje telo ka poko mak bade. Salasi apoko kendo up to date. Kora paro ni gin gik ma it differs. Jingio sabiani kabendi nyalo tiyo koda in gidako kod yonge go. So those are also there. Another thing, no way about the wisdom from the old guards. Okapar ka onego benua ka wisdom from any old guard. Cause jogi bro miyo wa wisdom magise the rotten wisdom they have momiyo sani we want to push them out. So it doesn't make sense ni koro sani adwa dhi bedo gi ngawa gi anyone who has been in the system nikech koro duong he knows the system obro puonji gik maricho. Jok monego bed ni wayudo wisdom kwere wa benchmark to wawuotho gi leaders ma wange track records gi are clean. Iwinjo magi jok mwayudo wisdom kuom gi kiwinjo ni kata I'll use example Babu Owino because that's my MP and he's my boss. Babu Owino winjo ni is going somewhere chieng no onego beni ya company idhi benchmark nikech ingeni you are vying for a certain seat idwa nyisen to maiti moganango you learn from him, you learn from those steps alafu kendo machielo ichaki next time ichaki spot another leader may in your performance gigi one go desimo tinde we can access these things how they perform, how they do everything. In you can another leader whether any opposition but is working doesn't mean ikoro kikidhi learn from them. Ni jok matiyo ne jopiny matimo maber their character is upright. If they learn 1 2 3 but ni koro wadwa ng'iya ni nikech koro anajaluo Oburu a youth leader. Oburu sebede politics for all these years. Kora Dolphin nikech adwa donje siasa wadhi amanyo Oburu odhi nyisango. Cause kata sani neno Oburu atize jo nego beni sani o step aside when the youth to take over. Cause he's nearing his sunset days. Koro seche moko aparo ni okonego beni wang'iyo ni wisdom is there yes but we need to choose jok mwashare godo mwadhika wisdom ni kuomgi. Another thing adwa add something about watch mar pesa. Watch mar pesa ni it is too much in Luo land. To okwanyal blame nyithindwa be. Ojende okwanyal blame in Luo land. Gima adhere the truth in black and white ni Luo land leaders are not working for their people. If you check around, kata nyoro stima dong no lalka nationwide. Do you know Kiambu they were just okay because solar was installed. Yeah. So those are the things we are supposed to look at. Kech ineno ka mostly king'iyo area moro tiwinjo ka koko ng'eny to ni ok ni gionge wan gi prestigious positions in the CS in the ministry but joge wani kanye be kindiko joge watich ang'o ma gitimo an gima wacho ni jotelo ma Nyanza odhi dala te vijende obede telo wabro tero gi they learn on the job. 2027 you see this group here wote wataenda. Yes. Ilero kanyo makare ahinya budho in korka kori wachno mano mar pesa wachno mano mar keny kachiel kod experience makori yuago di
rawere onge experience moro amora, rawere onge pesa, ginyalo piem e yo machalo nade gi josiasa manitiere kod pesa e yo makare? Achak gi mane Joyce, achak gi mar keny. Chak gi mar keny no kara. Keny iwuoye. To keny be ok nyis ni tegno e siasa. Kata nyis ni dhi telo. Lakini keny miyo ji ranyisi. Ne ka ode be orito ng'at moro ineno kiwe dala kucho, in gi responsibility moro dala. Mano wach nenre mi alama moko kanyo matin. Ambe an wuon ng'ato. Koro kadhi dala kucho ng'ato nyalo duongo dhot kanyo wacho ni wayudo min ode kanyo wang'e kaka timo. Koro mano nyalo konyi e Luoland nikech joluo to biro pe ni be isayudo ng'ato. Ipi nyaka ni be isago dala. Koro mako be factors mantie e siasa. Mar ariyo wach pesa. Wach pesa osabedo nwa matek e mogik. Nikech wan rowere. An ng'eyo kod wach ji ong'eyo ni ngimana te atimo ma gima. Nitie kuma nyalo chopo, ok wach ni koro pesa ni koro nitie kuma ok nyalo chopo. Wach ni nyalo tero kata 10 achiel ewi 10. Achiel ewi 10 nyalo tero kata ka oluongi Harambee kata kod nyinyo. Lakini mar gonya ni. Seche moko wan use mwachung ok wanyal yudo that much mwanyalo gonyo goji. Ero kanyisi ni kod wach sani pesa liche ma ng'ato gonyo ji gi 500. An uge tich mati. Ok anyal afford pesa. Unless ni kayude takwale kata yude yo moro marach. Omiyo adwa kete kamano. Tawuowa gi jopiny ni jopiny ing'e tich mati. An Felix ing'e na jajua kae. Anyalo yudo matin manyalo biro ga Harambee to mar gonya mi riedo. Pod aonge. Maybe walamo ni ne kale chik moro e odur. Mondo kata parties mwachungo konye youth. Nikech sani e Luoland ma wang'ni mamor Joyce. Neno ka youth sani donjo. Nikech parties wang'ni donjo e Luoland mang'eny. Wang'ni gimoro mane timo gi ODM. Kata ODM ni ng'ene no ketho youth nikech ODM nomination kaka ni onge pesa to nyalo mi ticket. Nyisa ng'amo sami ticket ODM mane onge pesa. Ne onge. Koro sani nikech parties odonjo e Luoland kama ng'eny. Wad DM joy gini makata wach party no onge. Wan odwa mana wuoyo gi jopiny. Jopiny be ong'e ni ya pesa waonge go yes. Watanyalo tiyo, anyalo konyi. Ng'at mo omi pesa ni ok ibi chiko. An aonge pesa. Nyisa ni utera gowi. An gi gowi monego be na chulo. An gi gop jopiny. Mano yiera ka onge pesa. Nyaka dhi atima tek mondo ka ng'eyo ni adier jogi notera ka onge go. To ok ne adhi lalo ko kata timre mano to gima onge. Koro ng'iyo kaka ng'ato dak. Yeah. Beatrice antere kuomi. In kaka nyadendi ang'e ni karata mano mar Kenya ema gore ahinya kuoma kata nyithindo manyiri kata joma nyiri madwa laro kombe mopogore matelo ka achiel kod wechego mag experience gi pesa. An kipenja wachno endo to kapar ni Kenya onego bed ni ena criteria mamiyo oyiero ng'ato. Taneno ka gini ong'eny mana kaluowa ka. King'iyo counties mamoko gi kendo mano ken criteria. Waseneno woman rep ma Kirinyaga osebedo rated top chakre no chak bedo woman rep nyaka sani. To ne en be nyadendi matin. Ok ni oseyudo keny pok oyudo tiche mutiyo ne jopiny. An ayie gi wach ma wadwa wacho ka ni yier ng'ato gi timne gi kite. Keny no beda ni ung'iyo ni osetimore nade, oseyudo kumoro koso pok otimo ang'o pok oyudo. But kaluwo ka kwanyalo loko paradigm moro matin ni wayiere jatelo gi timne gi kite gi kako tiyo ne jopiny. To wanyalo dhi mbele moloyo wadwa ng'iyo ni oseyudo keny pok oyudo. Samoko nyawe jalno endo ma pok oyudo keny to en nigi chuny mar tiyo ne jopiny molo ng'ano endo mudwa ka ukete kom noseyudo keny. To ok nya kata tiyo ne jopiny, ok nya deliver mandate mar jopiny. Kabire wach mar pesa, mano is a challenge maduong' kabisa ma we have to address. To kwadwaro lokruok ni wawe siasa mar pesa en gima dhi kawo time. Okonya timore election mabiro ni. But en gima wagombo ni wan kaka rowere watimango waloki e kinde mabiro noendo nikech mano osebedo concern maduong' ka Luo Nyanza. Siasa en very expensive e Luo Nyanza. Moingo kuonde mamoko gi duto te. Ineno ka kuonde mamoko gi eki kwang'iyo kata got koniendi gitero jatelo kalure gi tich gi timne. But kaluwa ka wamoka moke weche mek gonyogi. To mabiro nikech rowere wa okochanore yo man kare. To kwanyalo keto rowere e telo mondo ne kaka pango rowere wetegi mondo wagol paradigm moro mar pesa e kind rowere ma Nyanza ka to wanyalo yudo telo man kare. En challenge maduong' kabisa gi nikech iyudo ka jok moko mi compete godo gin jogo eko mar established
moko be mi compete godo gin jogo mane nie telo to gima gitimo ne jopiny onge kuom higni 5 gite gikano pes ma giduogo godo campaign migolo last minute. Koro japiny cha be wiye bro will ni gima itimone oneno pesa ma ng'ani ogolo sani endi to chako dok e ballot to chako miye kura to chutho to ng'e maber ni ng'ani endi maendeleo mokelo na onge. Koro ka rowere wanyalo beta gi lokruok e paro matin nikech wan mwang'eny e Kenya ka to wanyalo tero jotelo go mwayiero manyalo tiyo tich mwadwa ni otinwa e kalure gi kombe mwayiero gi Joyce. Obala antiere kuomi kotudore kod weche go mago mag keny pesa gi experience. Wood Migori ichako maber kendo idhi ketho gini. Odhi ketho nang'o? Wachako gi wach. Kumoro. Kichako gi wach mar kend kanyo. Ing'eni kin jatelo to in jatelo. Gocho ni kata in gi dhako kata ionge go to mano determine leadership mari. MP Salazi has done a good job. Western kocha to onge kata gi dhako. Koro giwacho nyaka ng'ato bed gi dhako go Migori siasa manya chono kwadwa Migori kendo we kabisa ka ng'ato yawera matino seromo weuru ng'iyo ni nyako bed gi dhako kata nyako timang'o we otilnu mondo kenu dondo keche no siasa manya chon ma ji ng'iyo ni ato in gi pesa di yang'o migonyo wago emose miyo Migori wani chien kabisa kendo to kata sasa ma budget obiro pesa igolo joma ni mbele kacha gikawo pesa onge kata gima gitimo nikech ang'owa negise missing 200 which means ni pesa monego beno otigo oduoko kuma no gole cha. Koro mano gimo subedo ka duoko chien. Koro Migori siasa marowere ok nini gi siasa manya choncha. Mara riyo experience mana kaka wacho mokuongo. Kida bedo jatelo onego beni kungi tigi jopiny. In community service mane misegolo ne jopiny. In redo bedo jatelo. Biseri uri kata gi jomoko. Bise show kata mana leadership skills experience moro mi konia ano achoko ga kama waltimo ga kama mano gima ka pokitimo to pokiromo kendo gima temo kwayo rowere mapod matindo wachokre pamoja mondo mi washo leadership skills form groups inyalo bedo ni kata ka kanisa utimo gimoro kama mondo mi show skills mondo mi joge one na ngowa iromo kendo ka some form groups bitemo puonjo gi nini itemo puonjo gi ilungo nango education ni civic education mondo mi jopiny ong'e niya aya kare ng'ani onya kelo no dondruok onya timo no kama makata pesa mutiyo go kata di mondo mi iyudo kata ni kaluwa kocha be dondruok nitiere king'eyo kata gi Kiharu do ng'eyo MP ma Kiharu dindi nyoro kuma mara school yaonye ni jichulo 500 e school wata korwa kocha onge ido ka mwanasiasa moro nyalo wuok kodhi political rally ogolo wata milion 10 lakini ngata bridge ma Migori budget igolo pesa pile to nego ji every kasa makoth chwe. Koro sasa manya chon moko maji neno ni in ng'ani inya kiberi dhako in ng'ani poketimo kama wawere uru kabisa kendo miato moko jomatino wariwre uru mondo mi wakel dondo ukaluo were gi siasa manya chon. Aya paro malewa ahinya to kapok wadhi yuyo moro madundo dago mar mondo mi wawinja ne kaka jo county ma Mombasa ne oloso ka wanyalo mana dhi e county ma Mombasa mar mondo mi wawinja ne kaka jafombo maru e county ma Mombasa oloso kod rawere e county ma Mombasa kod dore kod thuon wach mwalose odichieng' ma kawuono wawinja ne monde. Ero kamano anyere gi nying mar plan B to kata kamano nyinga en godono piyo youth leader ma Changamwe constituency. Shinda ma vijende kade mako kadwaro tap into leadership position and achiel kuom gen financial limited resources. Mano gionge gi omenda makare manyalo konyo gi navigate political space. Iyudo ka samoro youth oluongo mkutano to vijende dwane ka giya kanyo to giya ka gi smile. To mano e gima pod chando vijende nyaka sani. Mar ariyo iyudo ka waonge gi network do. Network I know a brother who knows a brother up there. Iyudo ka mano be waonge godo. Mar adek nyalo iyudo ka kendo credibility. Yani ka waonge track record. Chuno ni nyaka watim matek sana mondo mi waprove ne jopiny ni ati mondo mi waprove ne jopiny that we have integrity and we can deliver. So kaunge credibility to bedo matek mondo me wa navigate political space.
Maradek yudo ka wambe wachak walak organizations moko ma support wanasiasa gi. Nitiere established politicians ma nitiere organization ma relies on. Mombasa kae wan gi anyalo taja achiel kaka Mombasa Cement. En organization mosekonyo wanasiasa wengi sana. Aneno yudo kaka kata pi ikelo nyaka dhoto wanasiasa liere ni mokelo. Pi fresh. Yudo ka gikia barabara mogiloso kia gimiyo ji free ID birth certificate. So one network mar such organization. Koro yudo ka bedo matek sana for us to navigate into the political space. Iparo ni amongo nego timo ndo nego nafas makama. Gima wanano ni gimonego watim en onego miwa fair ground mondo miwate wa express our view. Aya paro maliw kanya hinya kowuok kuom rawera e kaunti ma Mombasa kodwaro mar mondo mi rawere duto mi fair ground kata jogo madwa laro kom mora mar tele pachoka obed rawere kata ng'ama ok rawera omigi fair ground maginyalo piem e yo makare. Nyakoro moge jongo ka oyo madundo waduogo e tielo mogik e twak mar odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Jolupo kawuono onge rech. Lakini umeram kosi. Jowa usuo. Obondo, right? An ema mataka. Ng'ama riek, sana matedo osechopo. Adwa ng'ama nigi pesa to miya pesa kaka chiege. Idoke nam. Ok naija. Dus manyien obiro. Kamangu konyruok gawe. Ok en morna ka dichuo machielo pidho nyathina. Mama, donge sasa choko to abiro dhi ir baba. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo nuanjo kod gi nyako, mano konyiso nuwa waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Mondo yudwe ndani kaka skiza Timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Negi chiwo duto mane gin go, kagi paro ni negi konyo nyare mondo mi obed gi ngima maber. Sirie machiel. Baro buk. Ana bare katunu ng'egwen ka onge nyako mosomo moloya. Adiera mane opandi noketho geno mane gisebedo go. Asekawi kanyami. Ndalo gite isebedo kiwuondo wa gi Aminata. Behera nyalo loyo tima ndhoga maduong'ie moloyo. Kata kamano, jot nyalo yiero weyo ne ng'ato kethone. Ino kinyeri. Ok ngeri. Ingeri. Osimbo manono ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Jeuchelo itongimagi e masita paya manotimore otieno ma piny orugodo kawuono e apaya ma Eldoret kochomo Nakuru. The accused person shall not, whether by themselves or through any other person, contact, threaten, interfere in any manner with any of the complainants. Doho ma Kisumu oweyo gi Rambun achije ariyo ma itudo gi monj mar kanisa SK e boma ma Kisumu. Jalop jatend piny Kithure Kindiki ochopo e piny Uganda e romo mar riwruog pinje Afrika masiro duoko kwe Somalia.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak marwa e chieno mar mbako romo duond rawere dago mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Dalinta Ouma manoloso kod jopiny e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi wawinjane ni to jo Nairobi wacho nang'o kotudore kod dwaro mar rawere mar mondo mi gidonj e telo mano bang' yiero mar higa mar 2027 wawinjane mondi. Abiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi kuma kawuono e chenro mar mbako romo wadwaro wuoyo anena gi rowere mondo wawinj anena pachgi kotenore kuom gigo monego gitim mondo jopiny obed gi geno moromo ne hikruok ne yiero maduong' mabiro higa 2027. Iluonga ni Ochieng' Abraham. Namba 1 onego wawe kik ti kodwa e yore mag miyowa pesa mondo wadhwa go jomoko kata wadhwa kinjo moko. Namba 2 kaka wanjo rawere matindo tindo mondo wayud telo kata teko kata eni duong' mora mora. Namba 1 gima nyaka watim nyaka wan kendo wawuok kiwan wategi kura wadhwa go kura ne ng'ama wayiero mondo obed jatelo. Mar 2 ok onego wayie ne joma moko mondo ti kodwa wadhwa go joma moko kata dhot machielo. Onego wabed joratiro mondo ka yiero chopo to ayier ng'at mwadwaro ng'ama nyalo tiyonwa ma en adieri. In fact kendo an ayie gi young leaders ma owuok kaka achiel kuom gi en Sifuna, Babu Owino gi joma moko gin gimiyowa kendo gimiyowa mijing'o maduong' ahinya kendo ayie kodgi. Mago jok ma omotivate wa maber ahinya. Kwanza ka ber to akwajo rowere te wogu woko ka Sifuna yie ni onyalo chung' to wamiye telo nikech aneno ka en ng'ama nyalo telowa ketowa e yo mowinjore. Erokamano. Iluonga ni Ezekiel Owino. Wachomo ndalo mag siasa ma koro wadhi dhi e yiero maduong' ma higa 2027. Aparo ni onego bed ni rowere obed gi focus mar neno ni kiny ok waywak. Nyaka wabed kod gimiluongo ni sensitization to kod education. Jotelo wuog oko mondo opuonj rowere kaka ginyalo handle weche mag yiero ma ok wabedo kod koko mora mora kata mutni mora mora kogik e yiero ma higa 2027. Jogo kura aparo ni kata ka rowere onge gi pesa to onego bed ni gi concentrate ok ringo bang' josiasa ma wang' iyudo ka wang' ng'ato lalo ngimane kuno. Iyudo ka gidhi donjore gik moko gik ma kizungu luongo ni tich mar bedo agun. Ibiro do ka gidonjore mago eko nitie kaka waketho image marwa kaka rowere. Namba 2 onego bed ni wa concentrate ka in gi gimoro matin minyalo timo. Tim gini mondo ineni gini en gima nyalo konyi. Kopogore gi ringo lao bang' jasiasa, kuonde miringe bang' josiasa, ji oseinyore mang'eny, ji bende oselalo ngimagi. Koro wa focus e gik mwatimo than focusing e weche mag siasa. To wa focus kwatimogi ka warito mar yiero jotelo man kod nyalo mar ritowa. Rowere oromo chung' to ok ni giromo chung' ni gichung' ni gichung' mana ka gimakore kamoro achiel. Aparo ni onego bed ni ka rowere omakore kumoro achiel to mae madhi miyo giteko mar chung' e kombe mopogore opogore. Mana kaka wasewinjo jawinjo mara rowere ma pachoka ni kod ikruok moromo ne yiero maduong' mabiro higa 2027. Bende gikwayo joma koro dongo ni mondo bed piny mos kendo gidwaro thuolo moromo e duond buche mopogore opogore. Gidwaro ni mondo oganda kachiel kod rowere mamoko kochopo higa 2027 mondo bi kanyakla mondo gonegi ombulu. Dalinta Ouma, Ramogi TV, chuny boma. Haya, mano wawinjo kanyo kaka jafwambo marwa Dalinta Ouma noloso kod moko kuom rawere manitiere kaunti ma Nairobi kamar mondo mi gin bende wawinjane pachgi kotudore kod thuon wach ma wantiere godo. Kata kamano adwa nasoma ne moko kuom ote
Manyakwara Mugejwang bende chwalonwa kokalo yierwa duto te mopogore opogore mag tudruok kaito amira were magwa thuolo mar wacho wachgi mogik ka waloro twak. Ruth Nyathi Ochieng ng'isa kae ni thoth yudhe ok gin serious ka giseyudo to gidonjie raha. Siasa mar ukabila ok wadwara. Kanyamkago ema en chiena. Thothgi gin maragoli. Odhi mbele gocho ni ojende gi gin projects mag jodongo. Kik gipani wakiagi. Gibedo sponsored emomiyo koseyiergi to giduoko lwedo. Aluo twak Kanu Moja Enako. Janeno moro wacho ka ni en mpango mane ma wuod Ameri ni godo mar rito the natural resources manitiere Makalda mines kose dibed ni odhi riwore gi external sources mondo gikaw mwandu jopiny. Wacho ni the sitting MCA osetiyo mogo lweny gi county mar rito mwandu jopiny. Bende oikore mar rito gold mines wa magi ema pidhowa. Aya, janeno machielo wacho ni let the Kanyamkago aspirant know that God asked Paul ka bende ne osekendo eka ne miye ratiro mar rito ganda Nyasaye. How would he lead a magnitude without family motives? Ere kaka obiro handle negative mood swings mag ji kapok opuonjre kuom handling mag ng'ama miyo. Mago mana paro mopogore opogore mago mag joneno magwa magichwalonwa kokalo yierwa duto te mago mag tudo achak kodi obala. Ijo kaje otimo gikno mano joneno maro wacho ni wapenji ane mago mana paro mag joneno magwa. Ami right of reply kapok wadhi ir Nyambuk. Right of reply mokuongo onge kuma wacho ni poka kendo. Atemo mana pingo the mentality ma ji wacho ni kapok ikendo to konego ni chung. Yes. Aya, ilero kanya ahinya. Penjo moro bende openji. Ahinya kiluonge ni wuod Ameri. Ang'ene Makalda ka Rwanda dira ten kama wechego iwacho ni kata in bendi iloko ohala no mano mar mining. Paro mane ma intiere godo mar rito mano gino mapidho joma thoth ahinya. Makalda kucha kachiel kod wachni mogik ang'eni thuolo marwa dhi karumo mondo kila ng'ato yud thuolo mar wacho wachni mogik ka wadhi ka watieko. Erokamano Joyce. Ago erokamano ne penjo ma ja winjo no openjowa. Ameri miwinjo iluonga godo no. Odak od lum e ngimane mwabedo madongo. Odwa wan nyithinde adek. Ane chogo. Tameri no mining emanyomi Ameri no bedo gi ot monyalo yudo kata nyiwenine manyalo donje. Igni gote omine nano senyombo to onge nyawande mene nyalo biro nikech no onge ango ot. Mining emomi Ameri min ot madhirum sa auchiel. Mano gima protect. Mano number 1. Mining emopuonja. Mining emopuonjo mine na gote. Mining emoketo ngimana obedo kama. Mano gima nyaka protect. In fact, awacho nega ji pile e wodna ni kanitie thuon moro machieng' no wuoge piny moro madwa mayewa mining ta yiene okaw chiega odhigo to wenwa mining nikech mane ngimawa. Kibire wodna iboydo ka sabar wacho ni basari tin to nyithindwa dhi sikul wodna be wod mamon ok weyo chwo mang'eny nikech ohala mar mining ni malo. Mon ma weyo chwo e pinje mamoko ema bire wodwa nikech menyo no ni malo. So en gima nyaka protect gi yore te kendo kanyal ninde otanda moro gi ng'ama dwa kawe mondo dhi kode. Wach mogik mawinjo ka jawinjo moro wacho ka wach ma very sensitive ni joma tindo kik ti godo e lweny. Adwa wache moriere ni Migori County ne joge wa mamanyo governorship ni koponi nitiere rem mag beto puothe kata beto niang' kata beto ndirni kuonde matinga dwa lowo to ginyiew bedegi mi joma tindo to gimigi pesa ma ginyalo chuli gi tiyo go tijego. To kogiko kang' mar nyiew bede mondo ji obetre nikech weche mag siasa. Masa moro ng'ama nokonyuol gi disability koro after siasa obede group joma nigi disability omedo sirkal pek. Mano siasa no kik wadonje joma tindo. Mano wuoge flat. Koro akwayo jo Migori County youth te, akwayo jo Makalda Kanyarwanda kendo jo Nyatike te
post moro amora midwaro, an siasa ma ang'eyo mane mamwa nyisa ni ne gigoyo ne en siasa ma ji lore e wach, ok siasa ma ji gore. Ne en siasa ma ji lore e wach. To mae siasa magoyo kawuono, kendo kata joge na pod anyiso kawuono, anyiso wang' jowi kaka janyiso pile ni kod iwinjo ka ng'ato yanya wek chandri go gino kumok kuoma mana ng'amo baya gi pala mochwa kende mimanyna mondo sirikal okaw. Wachni mogik Kennedy yena mar mondo mi achako di wachni mogik pogruok mane mar telo ma in kaka rawere ibo bedo kikelo Makalda ka Nyarwanda kacha mopogore kod telo manitiere gi sani. Erokamano. Telo madhi kelo en ni nyaka alok pach jowa e bedo ni jasiasa en ng'ama gonyo mok nyal keto gik mag dongruok mineno manyalo dhiro wa mbele. Telo madhi kelo an kaka jasiasa nyaka ket minewa ma nyadi mang'eny ong'e mana ni tiyogo e miyo sukni to ok nyal milgi nafas kata offices moyierwagi mondo gin be gikel pachgi mondo wagerre kanyakla. Telo madhi kelo en telo madhi include churches mondo churches gi bende obed kodwa close ma at least kata ka wach nitie matek wakungo puro wach kuom Nyasaye mondo tendwa onenre kendo rieny malo kaluwore ni watiyo gi wisdom mwa kuom Nyasaye. Erokamano. Dolphin antiere kuomi wacho ni in rawere owinjo bed ni kelo pogruok mane mano mar telo ahinya te higa mar 2027 wacho ni jomobedo kae gi duto digom mar mondo mi tok yiero to kila ng'ato kom ma ogeto cha oyudane en pogruok mane ma udwaro kata mugombo neno e yiero mabiro. Pogruok modwaro ni system obed gi majority 80% obed mar youth joma tindo ginyalo dhi loko gik ma ang'eni ok wanyal loko gik madhi mbele dichiel lakini at least gibro bring some change. We will feel the impact maybe in the second year after election. Machielo kendo anyalo wacho ni ng'enyne ang'eni yudhe masani chung onge resources gionge pesa how to move and maneuver through but dag her mar nyiso gi ni the time magineno ka gi hijack cause wambe oseti kodwa gi hijack rallies mosechakore madhi mbele gi kingeni intiere party mar ng'awa ama you align with such a position with a particular party digi jo party no iwoge podium fight for your space cause in politics as well onge ng'ama bro biro goli ni by the way iromo. You have to fight for your space. Riri samina no imiyo ji mic cha in bende riri aria in mbele kanyi isechope dais kacha isechung los motegno gi jopiny law rallies gi kata dhi mana kanye. That is also creating visibility. Jopiny bro ng'eni karang'ani otegno mana kama wuod joka ng'ane ni karo ng'ama long'o kendo kiduoge ground wuothi gi jopiny ineno jakong'o momerga mamera ahinya ma nindo nyaka e mtaro cha ong'e secrets mag jogweng' te Kao mani iketo ofuku ka. That guy will sell your manifesto and will market you across your county or maybe your constituency. Maji bro ngei. Another thing, create friends. Gijok maingeni are a bit jok mingeni osetegno financially. Ginyalo samoro gine. Iwachona di ginyalo support financially. Angeni they might not be able to do it 100% but gibro support ka gingeni iwuotho kodgi. Ntiere mabro wuok support to bo nyisi ni gin gi support tu nekech gineno ni you are doing a good job and they want you to be there in future onge gimidwoko negi neno ntiere jok mabende bro support to bo wacho ni kichopo kucho te be iparwa mago be nitiere koro ana nyalo wacho mana ni wawuoth maber wariwre warwinj jopiny moloyo wawe wuoyo mang'eny wawinj gima jopiny dwaro to wanyisgi kaka wabro konyogi. Erokamano ahinya. Obudho in korka kori lokruok mane ma ichano kelo kata minyalo kelo in kaka rawera kapono yieri. Kachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo. Lokruok madwa na kel en telo manyiche onge e thurwa. Mano telo machalo nano. Telo ma jatelo mayiero ok nya chiko ite ne gima japiny dwaro. Jatelo mano yiere gi thothne ne chiko ite ne gima party dwaro moingo gima japiny dwaro. Koro an wang'ni an kata party wa mar ODM okachungo. Achungi party manyalo yiera na arom. Koro an ng'ama biro chiko ni ite matia ni nyaka tiya gi jopiny kamano onge. Koro gima japiny dwaro ema kuongo biro timo number 1 kapok ang'eyo gima party owacho. Ma wachna mogik an gi weche ariyo. Adana go gi joka ywach. An Felix Juma Obudho. Ging'eya kaka Felix Juma Obudho. Ging'eyo capability na
Asetiyo kod wach, asago biashara kod wach, asadak kod wach, adak kodgi kae. Gima anyalo timo gi ng'eyo. Koro gima nyisogi, whether pesa nitie kata pesa onge, an achope debe. To gima dana kwagi, gichung' koda, kata ka gitera gowi, to abiro bedo gi gopgi. Abiro chulo gi gopgi no. Gitich. To kuma nyalo chope, abiro chope kaka jakod wach. To antie nyaka debe. Mar ariyo, wan sani e coalition moro ma wan gi Linda Mwananchi, to wan gi machielo mawacho ni Ruto tutam. Jowa ma otelo gi be onego bende sani siro youth. Ok onego bende ja 80, ja 70, pod imbi dwa ni lar gi youth gimoro. Miwa uru space. Maki uru lwetwa wach ni jalni nyalo romo. An asabedo gi James Orengo, ni charwake kod wach, kano biro mabi. Asabedo gi wuodhi kanyepe iluongo ni PS Raymond Omolo. To wadwaro gima ginyalo konyogo jopiny. Ok ni gitiyo gi leaders wa mwasagi ni corrupt, ema sani wacho tutam mondo koro gimigi favor gi government mondo gidonje tutam gi mondo gichak nuogi. Giwewe ng'ata chur gi mzigo ni. Gi sponsor be nyithindo matindo mabe donje siasa mondo be kada kalando tutam kada ka walando wanta ta aland gini ka jachira ka youth. Kada gombo ni mondo gitim kamano. Erokamano. Wadong' mana gi dakika 2 kende to atieko. Beatrice in korka kori pogruok mane ma ibo bedo kikelo kaachiel kod wach mogik. Kadwa ni ariw pogruok madwa kelo en ni wach mar population mar youth ni Joyce, nikech wadwa ng'eyo kaka wakelo ni rowere lokruok. Ok en gima ochako sani kaka nawachono. To nyaka wabed ni wan very intentional gi development madwa kelo ni rowere. Population ma is bulge sani ni mar yudhe ne en gima nochako chon. To kok waket plan man kare kaka wadwa konyo rowere wetewa, to pod wadhi bedo gi weche miwinjo ka waywago ka ni weche mek guns gieki. Nikech chon chande ne en youth, niluongo gi ni youth. E kinde wa sani iluongo gi ni guns. In the next 10 years, nyingi ita camouflage kendo ichak imiyo gi another name. But kok wang'iyo kaka wadwa konyore kaka wan rowere, to kwadhi bedo gi lokruok. Emomiyo an kaka Beatrice Amondi awuok oko amiyo ji equipment mek tich. Bed occupied gi tich mitimo no endo. Kibedo occupied kine riwruok moro ibedo occupied gi tich mitimo, then lokruok nyalo bedo. Nyithiwa madonje timbe man njore gieki, ng'ato wuok kodich, ong'e ni kowuok oko odhi manyo pesane moro, koduogo ten gi pesane moro, then wabedo intentional gi jowa. Aita chaka siro Dolphin kabisa. Alignment en gima very important ne rowere Joyce. Seche mwa manyo telo gieki. Nyaka wabed aligned gi jogo eko manyalo miyowa support. Nyaka wabed aligned gi jogo moyie gi ideas ma wan godo kaka youths ni mae gima wadwa timo. Be nyaka wayie niya omiwa cancel wan kaka rowere mondo wabede kombe gieki mondo wata jopiny. But kama no onge to pod wadhi struggle kaka youths. Without integrity, ka onge proper alignment, ka onge proper liaison between one gi jomo osedhi mbele wagi, to kwa binyalo Joyce. Koro nyaka wayie kaka rowere ni, nyaka miwa guidance, nyaka miwa support. Yes. Erokamano ahinya. Wach mogik Obala kwa tieko. Anada wacho ni mokwongo akwayo jorawere mondo sana ma South Kanyamkago gibi wati pamoja. To tiyo gi josiasa ma osebedo ka josiasa tiyo gi jorawere ma yudo ki 100 to idhi kelo koko e rally mar ng'ato. Wawere go uru mondo mi wakel dondruok. An agombo ni mondo mi abed MCA mondo mi akel dondruok Migori sana pod one piny adire to pesa nitie nikech every year aka budget no wuok ma 2025-2026 budget wuok 11 point something billion. Koro pesa nitie ma wanyalo kelo go dondruok. Tema ni corruption ido ka jomo osebede telo gi ndalo mang'eny gi kawo pesa kata gima gitimo gonge. Migori adire en kar gold. Ido ka every news iwinjo ni ng'ato oike bugo ka ikunyo goldi. Koro gik ma kamago joma tindo nyakelo technology makata gold inyalo bedo extracted using a machine ok chuno nyaka donje bugo. Erokamano ahinya Moses Obala, Beatrice Amondi, Felix Obudho, Dolphin Achieng' kaachiel kod Kennedy Nyambo kuom kawo thuolo maru odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak obedo mang'ith ahinya. Nyakora Mugia Jwang' imbenda goni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gisani wachope giko mano mar twak marwa e chenro mano mar mbako romo duond rawere winjo kanyo paro mopogore
kowuok kuom rawere, kendo wantiere kod geno ni kinde mar rawere nitiere kod gombo mar telo. Jopiny biro miyo gi thuolo mondo gilar kombe mopogore opogore kendo giyomb kombe makamano. Nyaka Ramogi Ajong' ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.